apaya mago manotimore iwanyo county kin county ma Mombasa kod county mano ma Taita Taveta kama ne jopuonjre ne ntiere e basgi mano moweyo ka ji 11 ne owito ngimagi. Mae masirano mar apaya ma bende ne obedo okelo lal mago mag ngima ne jogo mane ochopo kar kanyo achiel kachiel ma odiochiengni ma kawuono oganda chopo kendo gintiere gi paro mopogore opogore ni ang'o ma de okel masira machalo kama. To oboke en achiel kende Nyakwar Ramogejwang' e county mano ma Migori ng'at achiel owito ngimane, county ma Bomet ji 5 owito ngimagi. Masiche mag apaya Nyakwar Ramogejwang' kama gintiere mago kama noweyo ka jopuonjre ne oyudo masirani. Lal ne chal nade? Adaro wako wenda okinyi ma kawuono mondo mi gangi miwa paro ma opogore kotenore koda masiche ma kamagi ma bende osebedo kanyo achiel kachiel. Tangeni wan gi weno ma bende donjo sana mimi thuolo moso gandawa mondo mi angwa chaka chenro achiel kachiel. Mano wakili Willy Sutieno oyawre kendo machira RamogiTV e rupeny kawuono. Ora nyakleo ero kamano kuom rwako kae. Ero kamano ahinya kuom chopo kendo wada mana chako Nyakwar Ramogejwang' kod masiche mag apaya kama gintiere kae. Okawach ni ntiere masira motimore kawuono gokinyi kata kamano pok wayudo report market kod mano. Kata kamano achako kodi wakili Willy Sutieno kata kaka jam chalo kokanyo. Mokwongo mar achiel kuom gigo pa bende mono oganda chopo e saa madwarore. Kiwinjo masiche machalo kamagi mag apaya ka gitimore counties wa nyoro kende oganda moewo 16 mano land kende gin 16 ji 5 Bomet, ng'at achiel Migori, ji 11 mano ka irango mano keto bas mar Kenyatta University mano ka gintie county na Mombasa. Anya kuong kawacho ni agolo kuyo na makende ne jo familia ma owito jogi. En wach malit ahinya ka uwito ng'ato e wach mar masira ma apaya ndara. To gima duong' makoro nego bed nwachako wacho kech masira to timre no e ndara pile ka pile. Samoro koro nego chopo samone go chak penjre to infrastructure mwangodo Kenya ka be en nderni moromo jo Kenya tigo gi sani. Kichido kan dechni mitiyo godo gi ndara ma Mombasa Road. Ndara manolos mana karibu 1980s kucha. Namba mar jo Kenya osemedore. Namba mar jo matiyo gi ndechni osemedore. To ndara kano chal lena achiel cha. Kadi achiel madhi Mombasa gi kendo achiel maduogo. Korido ka jo matiyo gi ndara ng'eny to ndara to komedre. Ndara na kanencha. Koro safety bedo shida maduong' e ndara kainano. Samoro be ng'ato nyawacho ni onego bed ni timo training ne drivers gi joma tiyo gi ndara mondo ne ginya tiyo gi ndara yo giriembe yo maber kikel masira. To kata ka driver bedo train ke joka par ka driver te mariembo geche ni ok gin train kata giriembo geche. Samoro en infrastructure mikete gi garino tin kabisa mgata kako nyalo maintain control garino kapo ni gimoro timre apoya bedo matek. Koro mano e gima naneno maduong' monego wachak kaka jopiny ng'eyo nikech wasewuoyo wach ni mang'eny osekel nyaka alkoblo osekel gik mang'eny to masira to medo mana bet mbele. Samoro koro ndara mitiyo godo ni e marach ok en driver kende marach. Koro sirkal bende obed ni ng'iyo gima duong' ni eka nyalo los ndara e yo mandara bedo godo ko bedo wide infrastructure project kata ko bed 8 lanes ng'iya Thika Road ka en ndalo mane koko lose malong'o. Thika Road be jinen masira mang'eny kamae. To gi sani chakre los ndara no bed super highway aka en no. Iyudo ka koro jo accident masira mag apaya ndara bet odok piny. Koro samoro ka Mombasa Road ni to ka ng'iya from Mombasa Road nyaka Kisumu, Nairobi, Nakuru, Kisumu bidhi kata kendo nyaka Malaba. Mano en ndara monego ka ber gi wuon wachak ng'iyo ni nikech en national artery. En iluongo ni leb maduong' mar Kenya. Onego lose in a way ma obedo ndara moyawre maber, obedo gi kata first responders mobedo stationed at different points. Makapo ni gimoro timore to ginya chope mapiyo. Ndara mobedo marked maber, ndara mobedo gi kata speed controls oket malong'o ok maro masani en ndara ma ipopo kata bumps chalo mana baul gima geng'o ndara ok ochal gima control speed. En gima kara ng'ato komuoche bam tipo magari muone manya lokre
bakel masira maduong'. Erokamano ahinya. Tabitha, nitiere chenro mopogore opogore mosekel e wechegi mokwongo mag masira ng'ami thuolo mondo mi ang' ichaka kang'e ichiwonwa pach kotenore kod masira mosebedo katimore e pacho ka. To ahinya bende nonwa ne korka kori nitiere magi miwacho ni chikegi oseketi. Waseneno ka iwacho nyaka ni retraining otim, oduokgi e sikul. Waseneno ka joriemb matatu pengo wechego, NTSA osebedo ka serogi nyaka sani masiche omedore. Kuonde miwacho ni apeyni madongo pacho kae, eno Mau Summit kanyo bende nitie ga kuonde moko mokete jo Red Cross bathe kanyo, kata jo St John's Ambulance man ga bathe kanyo mondo mi okony e kinde ma masira gi pod timore. To no ka pod gitimore. Mokwongo pachi e weche masiche motimore odiochieng' manyoro kod ndalo machuok mokalo. Erokamano ahinya Cleophas, aparo ni en wach mamiyowa kuyo mang'eny kendo en gima buogo oganda kapo ni nyathini ne nie skul to gidhi ne kama motimre Mombasa ne gidhi educational trip asto in the process ndara ng'enygi oyudo ajali kendo gilalo ngimagi. Koro en kuyo makende kendo wakwayo ni Nyasaye mondo familia kod jok ma oganda gi olal weche mag tho mag apaya. Kwang'iyo iwacho ni ndalo moko a few months ne NTSA notimo retraining ne drivers popogore Kenya ka. Main reason ne nikech ne nitiere increase kata weche mag tho kod weche abila gi ne timre. So drivers gi moko negi fail the test. My driving cannot team negi this retraining. So kaka wakilo se wachocha. Liudo ni okni samoro chike gi okwalu to samoro nderni wa mawatiyo gogi ema onego beni wang'iyo to gibedo standard ma aparo ni accommodate even the increase mar ji gitiyo kaka ji tiyo kod gi saka sa. Koro apani kwa move forward drivers be nyaka bed very keen ni mondo chike moket gi NTSA kod bodies ma ng'iyo wach mag rit mar apaya motiyo go pacho ka ging'i asto bende aparo ni kikwa riemba nikech koro kata speed governors ge okwangi to ngima mag jok ma wariemba e mwaketo atarini nikech pile koro kwa bobiro wakati wacho ni nyithinda 11 olalo ngima gi no aneno ka moi Kapsabet boys bende nyocha nyithindo moko bendo olalo ngima gi jomoko benti hospital. Aparo ni onego especially ka watero nyithindo e school to wangi masilai mar nyithindo mwariembo kata kamano deba kwa mondo sikal ong'ini to nderni gi to inyalo los gi kiwango machalo nade mondo jowa obed gi safety ka gitiyo kodgi. Erokamano ahinya. Mheshimiwa James Nikal, une od bura kanyo chike gi loso. Aini kata udoki od bura paro dhi mana chiwo kowacho kanyo ni ero masiche mag apaya to ero medore. Chike magi monego bed ni iketo manyalo konyo duoko gi chien ma pok oket kata kinde mokalo. Nitie chike mosebedo kata joriembo kaachiel kod jogo matiyo kod apeni mopogore opogore pacho kae. Chike nitie to gima duong' chik ok lok dhano. Inya ket chike, inya ket polisi ndara, inya tim to ka jogo mariembe ndara ok dwa tiyo gi chikgo. Chik mi mana kaka inyalo bet to chunyi wuon nyaka ibed ni idwaro luwo chikno nikech ing'e ni chikno ber. Wakili ni ka ubro nyisi wang' no kwad ni kata chike duto moseketi. To kwachako gi kar chikno, ajali mora motimore binone manwang' ni ajali ni notimore, gini notimore, ang'o ma notimore. Ndara mane rach, dereba manoriembo marach, mtoka mane rach. Ing'eni gik moko adekgo, ndara nyalo rach, mtoka nyalo rach, dereba nyalo bet marach. To kada nono gigi ajali mora motimore, masira mora motimore yo, inone manwang' ni magi manotimore. Maka korichiwo ripode makata higa, kisomo ripode gi inyama nwang'o ni joma notho, joma wuotho gi tiendgi gin kama, joma ne riembe mtoka gin kama, to ang'o ma nomiyo gino timore. Kapo ni en kamoro mineni wachoga ni indiko ni black spot kama masiro ero timrega, to ka ndara
be ndarano oselose osenone nogere maber nogere makigomo to ber nogere makikadho tineno mano nego ng'i to kiyud ni en dereba maneni emokelo gino ang'o manotimore king'iyo masiche matimore gi moloyo mag gache madongo dongo moting'o ji mag bas gi ing'iyo sama gitimore ng'eny gidwa timore kar kugwen gutieno to ipenjo ni ng'ani noa kanye to noseriembo maromo nade inwang'o ni ng'ato dwa wuok Mombasa nyaka Kisumu to kata yweyo pok otimo ang'o pok oyweyo mano mokwongo chano wuoth ni ok ochan maber inyanwang'o ni aseneno ng'ato ting'o nyithindo odhigo to kichunge tinwang'o omer mano ne ok onon gigi maber miyo wanyalo loso chike kendo wabiro loso moko kendo nitie chike to nyaka wawegi wayiere ni wadwaro ni mondo wariemb maber wachan wuoth maber ing'e ni kiringe ndara to kaw ni in kendi ming'e riembo mondo jomoko go kata ka nikech ajali nyalo biro ni ng'ama biro cha ng'ama tuomrugo mokoso in mikoso koni an madong' ari irito nyaka joma kocha ka miyo an gima chanda ahinya en kaka ji riembo kaka ji chano wuodhe akasenyisi nwang'o samoro ji riembo ma ng'ato ok ywe to en dreba odhi giduogo ng'ato ting'o nyithindo to ne gichiew kata kogwen ma gidhi e tugo to ka gidhi e tugo ji obet kendo molewo nosechiet chik moro ni derep ni gache moting'o nyithindo ok ring gotieno to pod inenogi kata mana wakili biro wachonwa ka kata mana gache madongo dongo mag trailer gi ne nitie chik moro ni ok giring gang'o gotieno to pod giringo chik to timre nadi nitie miyo watang' kaka jo Kenya wan wegi waritore ni warito chik wariembo kwang'e ni wating'o ji an aneno ni joma riembo moloyo moting'o ji mang'eny miluongo ni public service actually onego ok ni itematema kadichiel ni nono onego bet kata bang' higni 2 kata bang' higa ka higa idhi non ni to riembo ne chalo nade kamoro ndalo manimiye barua mar riembo nongima kamoro koro wang'e osebet gi damore wang'e onge ng'ama osenono pod oriembo nikech en gi barupe machon tineno joma riembo ndege gin ing'iyo gi chiegni higa ka higa bende pod inyalo riembo nitie gimoro mosetimore nikech kinwang'o ndege ringo gi ji mang'eny ndi to ndege safe molo mtoka joma tho e ndara ng'eny chiegni ndalo 100 molo joma tho e ndege miyo ka wanyalo ng'iyo ni ok ni joma nie ndege go emonego ng'e ngimagi ahinya kata joma ringo e yogi waketa gini motegno nikachopo ndalo makama kiseriembo kuma tidhi cheki ka jali otimore kama siro timore inono manyaka nwang' nang'o manomiyo timre ka en gima nyalo nuore titimang'o ilose mtoka iketo ga ni bata bang' higa ka higa icheko mtokni be samoro ka jodhi bende icheko gi malong'o kosuga gamba ka ng'ato to mi barua to osedini ni segini nikech gima duong' e gigi en ngima dhano e piny ka onge gimoro malich molo ngima dhano kata ote magore piny ikuongi penjo ni ji adi mane nie iye kata pie mopong'o piny ikuongi penjo ni ji adi manohinyore kata kamoro wang' ji adi mane nie iye mtoka ot mago biro namba 2 miyo wakaw ngima ji maber to polise matiyo bende wacha soya ni pod entiere ineno ni mtoka mopong' gi ji mathoth inwang'o report ni mtoka no ji ne ywak no riembo marach ji ne ywak no pong' okadho polise kata 4 ang'o e yo ng'amochunge to menadi onge kama nwang'o no chunge kata 2 to gigi be timre kendo ang'o dhi otimo miyo wan waluor chik joma riembe mtoka joma rito mtoka kata joma dhi e wuoth bende ka ng'ato riembo marach ibiro winjo stoche mang'eny ni kata kiwinjo joma noyudo accident ni ne wakwero driver ni gidhaw nyaka wang' accident bedie
miyo joma ni wuoth bende chopo samoro nganya kunyis driver mariembo ni kakiriembo wani to kwadhi mbele. Anyalo nyisi ni wan na neno gimoro notimre kane wan e bas chon. Ng'ato biro to gidwa kadre to gwara nyawadgi thon. Kose gwaro kore ka ng'ani be luwe be dwa gware. Ing'eni ka wang' gini ogore majogo. Koro ka wachung' to wan wakoni ndalo mane wan e college. Koro okichak riembwa koka mondo wawang'o mtokani. Makoro oriembo maber mwachopo. Moko chako gwaro ng'ato. Erokamano ahinya. Wakili, lakini kapok oloko tanga kendo donjo kata twak machielo, nitie gigo motenore kod wechegi mag chike mabende nitiere kar kae. E higa mokalo, mano dwe mar 10, kanyo nitie gino mane cabinet mano ma pacho kae kata kuku mar jotend migepe ne okadho, mano mar loso gino ma iluongo kanyo ne biro mane dhi bedo karango kata nono chenro mopogore opogore kaka itimo nonro ewi masiche mag apaya mosebedo katimore. Mano wach ne dhi golo ting' moko ma intie osebedo ka godo mar nono masiche machalo kamagi. Iwacho ni chike mana kaka mheshimiwa osewacho ka ni chike gi ok de lok dhano. To dhano ema nyaka lok pache mondo mi chike gi bende okete tim e yo madwarore. Kata cabinet approve gik mathoth ahinya mantiere kar ka manya bedo ni dwaro weche mag timo nonro gi. Bende ni gimoro madhi chopo kare. Moro mane wacho kaka niero en achiel kuom gigo madhi neno ka irangi wacho ni Kenya Transport Accident Investigation Bureau. Mano ka bedo kanyo kaka en duol mochung' kar kende. Mano no weche makamagi. Ripode gi bende wawinjo kata ka gidhi wuok. Kose nitie semo rito konwa ni ji 4,000 otho higa achiel. Yeni gima mheshimiwa wacho ne en kare. Nikech Kenya king'iyo piny ngima. Kantie joma gin over legislated, joma nigi chike mang'eny. Kenya rank amongst pinje manigi chike mang'eny. To koro bedo gi chiko ken ok biloko dhano. Dhano ema nyaka lokre kaka wacheno. To kata biro molosni. Yini ok oromo ni uloso biro. Gima duong' en kaka example mochiwo mar aviation sector. Gima duong' en ni kapo ni accident otimore kumoro amora. Bende wadhi yudo report manyiso ni ang'o manokoso accident no. To recommendation mane mabedo mamondo ogini kapo ni en gima nokos gi human error, gima okos gi design mar ndara, gima okos gi mtoka marach, itimo ang'o ma koro mondo lose obed maber. Kik chak timre kendo kainano. Lakini wan yudo ka Kenya kae gima timre maduong' en ni kata joma okete apisegi okawo tijgi serious. En kaka osetimre gidhi to gindiko statistics ni joma otho gin ji marom kama. Ka gidhi mabor to gibedo ni mana nyithindo marom kama, jomadongo marom kama, kanyo lori. To onge investigation moro mitimo matut marango ni to en ang'o momiyo accident otimore, to en ang'o minyalo tim ma dhi miyo kik ochak onwore kaka otimre ni. Koro gima duong' en ni kaka wabedo iluongo ni software ma dhano. Software marwa kaka dhano ni inyalo loke mondo obed nade ka jo Kenya. Mondo ka gima kama otimore to wapose wate. Ting'iyo ni kik ang'o minyalo tim mondo gini kik chak nwore kendo e mbele kae. Mano e gima kanyo Kenya ka to pod wan godo mabor. Kamano pod maketo mabor nyakoro Mogejwang'. Ng'awinjo wach mogik kuom Tabitha Ogutu to gik mage makelo masiche mag apaya gi. Nitie masira manotimore Bomet mabende wadani mondo mi ang' wabeda ni thuolo mar neno kit masira no kaka ne nitie. Kae to bang'e wawinjane duond jopiny gi duond jogo mane nitiere kar kanyo koro Mogejwang'. En gino makelo paro ma opogore kendo ahinya gin jogo ma bedo ma en masira manoweyo ka jabich owito ngimagi. Ji mathoth bende nitiere kanyo mane oyudo hinyruok ma nyaka sani dhi nyime kod yudo thieth. Mano kama gintiere. No kit apaya kaka apaya nitiere. Osewach kanyo gin apaya mopogore opogore nyane kaka gine giwuoyo. Hii ni ya 3 sasa. Na watu wamepoteza maisha hapa. Sasa tulikuwa naomba iwekwe bumps kwa hii barabara kwa sababu ni mteremko. Na tunaomba tena madriver wasiendeshe kwa kasi sana magari yao, waende polepole kwa sababu hii njia iko na kona nyingi. En gino miwacho ni en riembo eng'we airi titi kendo gin jogo ma ok rangi mopogore opogore. Tabitha kata keto bumps en gimoro ma dhi konyo ka bumps go ok otim markings moko malong'o makoni ka bump tie kata piny kacho kama bump ntiere ka ochore maber nikech bump no bende kama ntiere waseno kuonde moko mokele masira moloyo kata kuonde moge bumps. Hapa ni Cleophas wach maradira manyaka to koro wayiere
en ni wanyalo wacho gi ngere ni your safety and security chako kodi ni wuon, to ing'eyo ni ngima ni en gima aparo ni kata in ka indereva kiriembe rakachacha. Mokwongo konego bed ni riembo kimer, mar ariyo onego ing'i ni chal mar gachi chalo nade, be itere ga mondo ng'iye, to kaka ne mheshimiwa wacho cha, to aparo ni wach mar polise kata traffic police mang'iyo chal mar nderni wa mopogre pogre Kenya ka, I think they are the biggest let down marwa kwang'iyo weche wa mag apaya. Nikech ndalo mang'eny yudo ni 14 seater ni kata gari monego bed ni ting'o ji 14, gari oting'o ji more than 18. Ineno iting'o bagi gibete dhot ma dhodno bende iyudo ni ok lore. Koro just in case ni koro gi roll over ka gikalo bump to dhot ok olor, samoro nyathi mobedo but dhot kanyo kata mama moro moti, ineno iyudo ni in terms of even safety mag jok moting'e gari cha, iyudo ni ngima gi giketo kumarach. Koro aparo ni gini nyaka wachak ng'iyo ni to kaka no wacho ni wan gi chike mang'iyo kata rito tiyo mag nderni mopogre Kenya ka, to nyaka jok moket monego bed ni ng'iyo chal mar ndechni wa kaka polise mag traffic gin aparo ni they have to be very accountable for these things. Nikech samoro king'iyo kata masira motimre ndara mar Bomet ni, ibo yudo ni jogi nokalo polise mopogre, to samoro ne giting'o excess, samoro ne nitie condition mar gari no manok ber, samoro kata driver mar gari no mer, to gin kakikalo kala traffic police bogi kata gari en 50 bob kata 100 tikali dhi kumedhie. Koro nyaka kaka piny Kenya sani we bring ourselves to a national conversation about our traffic, to role ma wan gi jok monego bed ni kata ma wayudo masini pogre gi role monego bed ni wa play. Police play part mare, jopinyo play part mare, driver play part mare kaka wasewacho cha. Erokamano ahinya Tabitha. To nyaka Ramogi jogi duto ka oyudo masira kendo wadwa wuoge masira mar apeyni, wadonjo ne osuptende wa nyaka Ramogi jogi moyudo masira kendo oyudo thuolo mar bedo mangima kendo ikawo gitero gi osuptende gi nigi ng'ikruok. Nang'o ng'anyo dhi nyime? En ng'anyo mano mag lakteche. Ng'anyo ni mag lakteche nyaka Ramogi ma emantiere kama counties mamoko nyaka sani oseyudo thuolo mano mar lando ni gidhi loro ka chakore odiochieng' ma kawuono gidhi loro chenro mag thieth mawacho ni specialized clinics gidhi bedo ka giloro mano ka county ma Narok kine molose ne odiochieng' ma kawuono ka chakore. Moko pod nitie achiedh nade mopogore. Magi duto kama nitiere winjruok mane gichope kod ten migao kod gigo mano miyo gidhi ng'anyo. Wantiere kae kod wanyaneno mokwongo kata oteno mano mawuok kanyo e county mano ma Narok kotenore kod mago duto chike mag osuptal mano ma Narok County Referral kuom thuolo ma ok ong'e gidhi bedo kanyo ka giloro weche go mag thieth ahinya clinic mag thieth makende gidhi bedo kanyo ka iloro mana jotuo mangimagi ni marach emibiro rwake ward mano kaluwore kod jata chenro osuptal mano ma Narok County Referral Dr. Elizabeth Imbusi. Mano kaka ne uchiwo ote mare kendo mano ne kelo paro mopogore migao mathieth koso chal nade. To kuom thuolo ma ok ong'e bende onge rwako jotuo Narok County Hospital mano kuwuok osuptende mamoko referrals ok dhi tim. Machielo bende iwacho ni onge yeng'o ne jotuo, iwacho ni mayach kata mago ma nyithindo jotuo ma ithiedho to dok pacho bende oyienegi mano ka gidhi bedo kar kanyo. Kamachielo bende ka warango gi mana kama gintiere achiel kachiel tiende nang'o kotenore kod ng'ikruok mag weche gi mantiere ka. Judith Omondi bolosonwa sigana moro ka wasewinje wagola ne paro nikech kawuono wantiere gi achiel kuom jokomiti mar weche mag thieth e od bura Dr. James Nikal mondo mi okonwa ni nyaka sani chung' mar sirkal to en kanye to gin kaka jo od bura bende noneno gi ng'anyo mokwongo mag lakteche jakom margi kano chopo kar kanyo to en ang'o ma gikonyo go dakteche kinde ma kore dwaro gi mathoth ahinya kar kae. Ojane sigana ma Judith Omondi ka waduogo twak dhi nyime. En romo mane okelo kanyakla riwruok mar lakteche KMPDU kaachiel gi migao mar thieth mondo migi twag ewi ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho ka. Bang' romo ni jatend migao mar thieth Susan Nakumicha olero ne jofwambo ni gichopie winjruok kendo lakteche ma owinjo tim tiegruok e ute thieth ibiro chwal chak dwe mar 4 higani. This morning we have had a very fruitful and successful discussion with the
Kenya Medical Practitioners Union have also briefed the union and agreed that we have now received a confirmation from Treasury, and beginning 1st of April, which is in 2 weeks' time, we are going to begin posting of all the interns. Weche mane okwedi kod riwruok mar KMPDU maora moni onge winjruok moro amora mane obedo e kindgi. Oko bilungo strike oko ka onge gimondik piny winjruok mondik piny gi results mwaneno gi wenge wangech ma minister mosendiko timo kodwa singo mang'eny kata higa mokadho notimo kodwa singo mwandikre piny e matrix moketo koketo nokotimo omiyo kawuono wang'ise maber ni want promises to kwadogo tich. Nakumicha bende ne olieko ni gibedo gi winjruok mar twak ewi chike matayo tiegruok mar lakteche ute thieth. So we have agreed that they are going to participate in the review of the internship policy that is currently ongoing. We ensure that it is aligned to universal health coverage and it addresses all the emerging issues that we have had. Weche mabende tend KMPDU ne okwedo kendo koni gilose. There is no any agreement that is there between us and the ministry on the internship policy. Migao mar thieth dwaro ng'ado msara mag interns gata malo mokadho 90. Mamano kwa bi entiere singo mane wandikre piny no ni CBA madriga mar 2017 ma pesa mane chulo dakteche okete yie kanyo. Ka wi ng'anyo mar lakteche na kumicha koni owinjo ji duto luw chik mar doho ma KMPDU bende koni pok giketho. We have fully complied to the court order. That order number 542 came before number 6. So we must have that meeting, agree on the issues that we have raised, have a return to work formula that suspends the strike. That's how the court gave that order, and the judge was very wise to put it as the last order. So we are not in contempt of any particular court orders. E odiochieng' mar auchiel mar ng'anyo, thieth ong'ikore moko kuom ute thieth ma pachoka, ahinya to ne jotuo ma itimonegi thieth mag tuoche matama. Nogonwa simu mondo wabi osiptal kaluwore gi det manondiknwa. Nwachopo saa 11:30 nyaka seche gi pok waneno daktari. Jotuo osebiro osiptal, dakteche pok obiro. Koro kendo kawuono abiro kendo adok ka ayudo thieth. Operation onge daktari ogom. Serikal ye winje sida mar jotuo mondo ugony daktari okony jotuo tho. Riwruoge mamoko mag jochiw thieth bende nyicha obuogo chako ng'anyo mar odiochieng' makiny. Judith Omondi, RamogiTV. Riwruoge mamoko pod buogo chako ng'anyo. Daktari James Nkal oketo kama chal nade kaka migao kaka jod bura ahinya mane komiti mar thieth iwinjo kanyo ywak mag jotuo mantiere ka moko ok nyal yudo chenro mopogore opogore moko bende ochung'ogi. Ing'e winjo marach. Thurwa ka jomotelo ok odewo jopiny. Ka ok idewo daktari, ok en daktari ne mokidewo. Ok idewo japiny mothiedho. Ichalo ng'ano mondiko ng'ama rito ne nyathi. To ng'ama rito nyathi, japidi marito nyathi ni ok idewo. Igoye, iwe kech, tidhi tich. Iduogo ni godhiambo ang' ni yud ka nyathi ni oriti. Wawe utugo gi ngima ji. Kwa keto daktari ni mondo rit ji, nyaka warit daktari. E komiti wasenyisogi. Wasewacho kata kaka mondo oket wach interns gi. Nyo waneno kaka riloso budget. Ne oket pesa. Magikono ni ma pesa midhi ndikgo interns. Ma pesa midhi ndikgo registrars. Nyaka kete moromo wane komiti wayie mondo med pesa mondo tim gini. Wach mar ndiko dakteche mobiro manyien miluongo ni interns. Samoro paro moro winjo ka jatelo mar migao na kumicha osekelo paro moro e chunye kanyo ni bonego chul jogi. Ni to misara michulogi ni bende ng'eny. An mana gol lweny higa 2003. Chal 2002 ka daktari nodagi tiye sirkal. Manochopo ndalo moko ma sirkal duto nigi daktari 700 kende kuom daktari 5,000 manenie Kenya ka. Mane migao mar thieth 2002 kae. Orlando nigi dwaro daktari ng'ata chiele manotimo application manokwayo. To jomoko ndik to ng'eny.
mano wakoni mok nyalre walosuru pes daktachi kichulo daktari weng'iyo ni daktari michulo ni we ywago pesa michule ni ng'igi motimo ka ng'ato tho pesa di malal koro msare magikoni gidwa dwoko pinygi idwa dwoke piny nochakre kama neko koni uchul daktechi maber daktechi tiyo moko tiyo kata seji 36 an asetiyo kochakre tich abich nyaka Jumapil ka ok anindo dakti ndalono ng'ato manotelo wacho ni wan wang'e ni wandiko kaka ji duto mondiki monego ti seche 8 ne wayie ni okay chakre kinywa tiyo tich 8 Kenyatta nolor magomo bete kurikoni koro walosi no wakoni chulu daktache mano yierruok ni gikoni kwa chulo daktache kaka dongo ber maber magidoge tich to buro ketho chenro mar chudo e jomoko mondike sirkal kore manie joyiere ni kara watim kama kuneno ni mano biro timo wamed gi mimedo gi witich magitiyo miluongo na allowances nikech koro chenro mar sirkal giyud kaka jomoko to wamed gi allowances makawo kar gigo magitiyo tich magitiyo mang'eny daktari ng'ama ngimane nie onyalo yudo tuo sa asaya nyochi neno ka covid onego daktache kana ywak e TV ka ji nopenja ni daktari ywag ang'o nakoni kara Kenya ka onge ng'ama ohero jopiny daktari mosebet dweche 5 kapok ochul oyudo covid wuon gi dwaro pesa mondo otere e osiptal manyocho tiye jopiny ng'iya lit moro magineno onge koro nwayiere ni mondo med pesa no koro nomigi allowances risk allowance extraneous allowance makoro miyo gi nobet maber mane makoro gidwa golo sani ni gidwa duoko ni chudo mar dakteche interns gi dakteche mbiro manyien otiyo ok ni to mokwongo nyaka oti tijno piny mangima kisea university misomo daktar kore kidhi tiyo higa achiel mane kitiji ber eka kori miyi barua minyalo tiyogo kamoro amora inyalo kogo kata ohand inyadhi kata mari ma private inyandiki kamoro inyalo dhi e piny moro aneno ka be waol kodgi wadwa ni gidhi e pinje mamoko mano nyaka gitim to ndalo motimo internship ni en ng'ama kuongo nene osiptal en mang' nobed nyaka otieno ibi luong jomoko kano osethiedhi mochaki otiyo koro waziri dwaro ni mondo kik chulgi mondo duok pesgi chien to wach mani ok ndigini wang'e maler sani kwa bito wabro koni kochopo dwe makama interns mabro wuok gin kama wang'eyo ni higa 3 kochopo Julai giwuok nowuog maromo kama ere kaka machano sirkal tamo sirkal chan no wachane higa 2003 2008 watemo nikech ing'eyo ni joma university romo kama to ka gibiro to nyaka gitim gini ang'o mamono chano mano to moko giluongo ni registrar jogo ma koro medore gitiyo Kenyatta gitiyo Moi gitiyo Kenyatta machielo cha gin bende gin magitiyo osiptal kipuonji sama kori dok medri makori timo specialist ok ni bet piny ni somo no mna kiyudo thuolo ng'enyne itiyo gin magitiyo kae koro sani oketi ni kage county gibiro ka county ema chulogi to gitiyo Kenyatta county ema chulogi to gitiyo Moi kamano no wawacho ni ya sirkal okete pesa nikech ibro ndiko daktachi ka gionge tindiko pesa ne mondo iketi mondo chulgi hospital magitiyo chulogi mondo do county odongi pesa gicha ondik go jomoko ndalo magin ka ang'eyo gini nyatim en nani gimarach e thurwa kae anagombo ni ndalo moko chopie makoro osiptande ji duto dhi osiptal achiel maonge ma private nyalore ne nitie ndalo mane wagolo jotuo kata Gakan kwa kelo Kenyatta nikech Kenyatta ne ber malowago kan kendo kata an arwako nyaka ministers Kenyatta
mondo ka jogo gomo to ji duto mondo wich lit. Sani jo moa e bura moa e ministry go gin gidhi e bura gitiyo ka wang' ochopo dhiambo to gitieko tich gidok to kutuo to en odhi yudo daktache. An adwaro ni gini wadhi mbele mondo kata daktache manie private bendo oriwariwar gi jowadgi mondo ji odhi mondo ji duto winji mondo sirkal ong'e ni jogi rito ji gidonje ng'anyo kombewa gino koko so gidonje kano donji Narubo donji ji odonji mondo ji duto obed ka koro ji madhi e bura go gidhi e bura to ng'e ni ka wang' otuo to wang' noyud ka daktache sani odhi e bura oyala ka wang' odok te nitiere to daktari to japiny madala cha nyoro nitiere dala seme ji nitiere hospital koso hospital ma kombewa cha mokwongo lore koso tiyo wanyisi ka gomo bet timrega kama juma magomo chakreno ji biro hospital nikech nyocho chik giwinjo kama machakano ni nyocho chika kendo gikoni ripoka to ka gomo osebet kaka gidhi ni magomo bet makoro ji ong'e ni gomo onge ji koro ok bi hospital kendo samoro sirkal koro ling nikech koko koro onge. Anyalo paro ni wan gi jatelo moro manokono hospital tinde ler kabisa. Of course giler nikech ji otimo nade onge kaka no pedhe cha mibro nwang'o ni sani bro chopo sama kata ji mabiro hospital onge koro koko bende onge piny oling'aling'a ji tho yang'o imiero. Aya, erokamano ahinya dongi thuolo ma dakika bito eka wiye mokwongo. Mosa kawo dakika ni mang'eny to magi ma dwaro an adagi kaka sirkal timo. Adagi kata chon adagi. Erokamano ahinya. Ng'eni kuom jotok mano kawuono ine ma ine migawo ma komitino mar thieth ahinya tiwinje yo makare. Chike gibiro e yore mopogore opogore. Iwacho ni kama gintiere gimako ngima dhano kama gintiere e weche mopogore opogore. Tabitha, ka irango kaka chenro osebedo kadhi mar ng'anyo osewach ka niero ijo ka KMPD wacho mano kwa winjre to jogi olorore romo mokwongo kapok giwuok mondo giwuo ojo ka migawo mar thieth wacho mare KMPD wacho mare pogruok e paro onge winjruok mantiere moro amora iye kae pod wane ka oganda dhi bedo gi thuolo malach mathagore. Mokwongo aparo ni riwra kod Nyikal dagi kit treatment kata kaka itimo ne daktache kata jok mamiyo services mag thieth Kenya kae ndio nikech ngima wa ni lwet jok modhi e school bobedo trained to ing'eni ok en gima yot bedo daktari asto sirkal mar Kenya kata sirkandwa ok ng'i masilai mag jogi. In fact now ng'ato to no apenjre ni bende maybe now daktari bo nyiso kaka a member mar the National Parliament Committee mar health ni was it really necessary mondo health obed a devolved function nikech koro okwane really faida mar devolution mar health as a devolved function kosono no beno donga national kaka wangi kaka education to under wacho ni sani Cleophas Sada nyisini already jopiny kata kapok ne strike no chakre ne gin gi tich matek mar access health services nikech yudo ni sani kata NHIF girigo hospitali mang'eny okaw to gi kaka sani daktachi odhi mgomo ni ji mang'eny tho koro gima abende adwa penjre kaka a normal Kenyan a common Kenyan ni sirkal ma wan go ni oparo ni to jopiny gi be gin jok ma bende gimiyo duong' kaka jok manomiyo gitelo nikech kapo nono ni mok sirkal manyalo tiyo ne jopiny ok nyal ng'iyo maslahi ma jopiny ok obadho gi kero sani wayudo ni kaka iwacho ni nyoro ne gidhi e meeting to ka giwuok to giwacho mana gigi nono jo riwruok mar daktache wacho kama jatelo mar health bende wuoyo kama nyiso ni ogidwar find a common solution mondo bring to an halt strike mar daktache ni koro I think with immediate effect onego kawuono kata kwadhi mbele mondo gin strike in your room for the common Kenyan to daktache okonego beni the strike kore kani iwinjo gi I think we need to be very diplomatic in a way moro ni ok ni nyaka wadhi maandamano wadhi street mondo ji otho kore kaponi wabiro gi solutions ne giwacho ni mane dhok ma ponono sirkal winjo dibedi mana diera wakili Willis Otieno kendo kama chielo twak obedo twak chal ka gimotore kata twak no kethore weche gi mag ng'anyo kata mar chunge ng'anyo nego chung santo ko ochung ni ng'ama dhi bedo ng'ama olalo gimoro nikech sani lakini ka wachunge wane ma walal migawo bende kono gini chunguru ng'anyo makama an gima neno luoro court order
Gima no maduong' en kaka mama ni riamba dir. Mama minister. Ni kendo gin ka winjo kan anene mokwongo kowuoyo. Tapa ni gisewinjore. Ba strike orumo gisewinjore weche mane chando gini. To kendo no ka Secretary General Daktari Atela wuoyo kendo maber wacho ni awa gik mwacho gin miriambo. Nikech kapo ni ne adier ni giwinjore. Ibo expect ni minister ochung gi union. To giwacho ni maendi gisomo common joint statement ni maendi kaka wawinjore wadoke tich to mae gimi dhi timne dakteche. To endo chunga chia to wuoyo gi cher. Oriambo to kendo wange ok ginene. To union bende nigi press conference wacho ni man gik mwacho wange tek kabisa. Yini mana kendo gimotamo ngaka wuono ni minister yini mai wuoyo ngima dhano. Ma ok en gir tugo ma inyalo tugo gi psychology mar jopiny kata gi dakteche. By the time ma daktari osewuok no the strike to kendo gidhi strike giwacho ni CBA mono assign kod wuogi gicha mae gima wacho implement uru gima ne wawinjore ni eka wadhi mbele gi tich. To ino kikawo serious gima giwacho ni ichala gima koro lowo gir tugo sani be gima koro giwuoye matin mane gidwa mana bilion 4 kende ni mondo ndik godo interns. Mok en gima nyien. En gima osegabedo katimre higa ka higa. Ok en gima nyien manokia. Nuonge pesa treasury. Ni wacho treasury oseyemiwa pesa kochak tarik 1 dwe mar 4. Kwani e ministry planning margi do ne ng'e ni interns go bini kao dwe makama to mae pesa michulo. Ok en ni pod ekidhi kwa treasury gi kawuono mondo nyisi ni dwe mar 4 mondo obinti planning maru. Koro aneno ni serikali ma hinyo jopiny ma ka en to daktari to nigi ratiro margi mar ng'anyo nikech be onge tiende ni daktari koro ogol ng'anyo interns gi kik bed posted ng'ama dinyre ere tiende mondo wuode no yero ot moro ng'iewa kacha niluongo ni hospital mar serikali to ng'ama man hospital no onge kech ma gin specialist doctors modwa mondo dhi interns gin ema gidhi thiedho. Kakoro kunyal winjro yo maber mar kawo jogi mondo bi otinwa. Ere mondo ji wuondre ni gik moko tiyo maber to kar gik moko ok ti maber. An support dakteche nyaka ng'anya rach ni japiny to dhi hinyre. To kuma laumo nego bedie ok walaumu daktari ni. Walaumu serikal mofuonde. Kech serikali ni mok dwa winjo gima jopiny dwaro to ok dwa luwo gima konyo ber mar dak mar japiny. Ang'eni ka waduogo kendo lok tanga kino biro dakika osekalore achiel kanya meda dakika 2 kende wiye ka mondo mianga winjane pacha mheshimiwa Nyikal kotenore kod wach ma Tabitha bende obayo ni kanyo mondo thuolo mar mondo mi duoki ten lakteche KMPDU lero ni dwach gi mamoko ma gidwaro ok nya tim kod county nyaka tim gi mana kod sirkal mamalo. Tabitha openji kar kanyo ni bende en thuolo moro minyalo wach ni nen gimoro paro moro ma ok long'o mar kao chenro mag thieth obane counties kar mondo dong' e sirkal mamalo. Une jok mantie kar kanyo banga nutie ko tich kata kanirango weche mag katiba kata mar duoke piny kocha mondo bede counties paro ni inyalo wacho ineno kaka wacho ni chik ok ti dhano ema tiyo gi chik keto gini mondo sirkal mondo thieth obed piny nyalo tire kendo nyalo tire maber nikech kata king'iyo nitie kuond moko ma kata theater ne pok obete to koro wach mar devolution ni omiyo koro inwa idhi yudo ka gigo nitie gima timore ni ji ok chan gik moko maber. Mokwongo winjruok nyaka bedie gi sirkal mamalo to gi sirkal mag county. Onge jomoko mithiedho ma in jomagi ming'e ni magi jo sirkal mamalo magi jo sirkal mapiny. In kidhi gweng' dong' inyisa jogi duto thiedho irito ng'ata di achiel ka ok giwinjre gi tugo nikech an asebete ministry kana sirkal en achiel ma an agomboga in fact ne watemo ne waseta kotemo mondo wanene kaka osiptande diwe mondo ti kendgi watim ni devolution giminyalo devolution man nochopo kama actually osiptande ne wamiyo pesa directly mok ne kadhe district account man wanwango kotiyo maber. Gima timre sani ni ministry ni malo ka wacho gige jo county ni piny wacho gigi emomiyo nikech kata interns magi paro ni ng'eny gi
kakoro non no osiptande gimiluongo kata ni level 5 gi level 4 gi romo kama longo romo kao interns ma wanyalo ng'eyo ni in fact interns midwaro e Kenya mangima ng'eny molo manitie tok ndigi nikech samoro winjo ni sani ni jo county wacho ni internship and training sirkal nego chulo adier en training to nego chane chon nikech kata pesa ma county ni gogo mikorido wach ni mag county go gi akanye pesa ni gidudo donge gi treasury nitie moro ma kamoro e kadonge national to moro dhi kuro miyo gi winjire devolution nyalo tiyo e health to wa nyisi kaka ineno chandruok e health ni e kaka nitie chandruok e water e kaka nitie chandruok e agriculture e kaka nitie chandruok e fisheries en mani kuno koko timre nadi onge omiyo onyalo tiyo wa penjie Cleophas bise winjo ni jolweny gom ang'o miyo jolweny ok gom orit gi maber tirito gi maber mondo gitim ang'o mondo girit ngimawa kik piny moro bi mondo neg jowa to joma rito ngimawa mondo kik wathogi ere pogruok health is a security matter wapim nyapima kund ginegi gi bunde to moro malaria onegi ere ng'ama tho molo wadgi miyo ng'ama geng'o mondo kik negi gi bunde cha gi ng'ama geng'o mondo malaria kik negi ang'o miyo ok nyal ritgi machal ok ni pesa onge pesa nitie ogidwa tiyo gi pesa mondo gichul daktachi mondo daktachi orit ngima dhano ma gichayo ok daktachi erokamano daktari James Nkal olere yo makare wacho ni dhano ema debedi ni sirkal ochayo ok dibedi ema sirkal ochayo ano kalore pesa nitie osoyo waduogo kod mathoth nyakora moge jwang kete kar kane mar kang waduogo e tielo mar ariyo kendo tielo mogik waduogo ka warangane siasa mago mag kao kar ogai mar ODM Raila Odinga kone yere kaka jakom mar AUC mano ka ochomo Addis Ababa higa manyien odhi chalo nade winjo jok mose donjo e pap jo mokalo ne walose wiye sano winjo ka twak ma kama medo mana jimbore gichomo kama chal nade kaachiel koda kamoko matimore county ma Siaya waduogo bang' yo masani kikidhi mabor. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache software developer Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma oloski rabolo be. Iye ka en raffia grass to koka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni RamogiTV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e RamogiTV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e RamogiTV.
Aya nyakora moga jogen twak madhi nyime kata ka wadhi ywe imbe ageno ni yudo thuolo mar yweyo kodwa matin kar kae ntiere ote moko man go kaka ngasomgi kapok adonje twak makoro wadhi bedo ko wadhi go nyime ka fel kosodo wacho ni ngima dhano lakteche e marito omiyo sirkal orug chien owinj duond lakteche mondo kik jopiny hinyre erokamano ahinya kama sesogone ni twak fel kosodo dhi nyime ko wacho ni sirkal ochul lakteche koso winjruok dhi miyo jopiny hinyore. Witi Jarodi wacho ni amor e twak achiel kachiel kendo ndara wacho ni wach ndara tek manade awuoro weche mag masira madhi nyime Witi Jarodi erokamano ahinya. Ntiere ote machielo mabende biro kowuok kuom Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni masiche mag apaya medore kendo mae kelo buok gi luoro ne jopiny. Nitiere apaya mabeyo pacho ka especially Nairobi kata kamano thoth nderni richo. NTSA onego rido kanda nikech chal ka gima mibadhi thothe apaya. Drivers timo makosa to gichiwa soya. Nyaka sani pod nitiere geche e boma mating'o excess to traffic odich gi asoya mag weche wacho ni mag weg makosa miyogi. Koro CS Murkomen bende otim nonro matut e weche mag masiche mag apaya kawacho ni mogik wakwayo sirkal mondo luong National Prayer Day ne masiche mag apaya gi mondo wakuong jachien ni odhi mabor awinjo kanu moja erokamano ahinya. Hilary Gondi entiere Canada kendo wacho ni yudo chenro achiel kachiel kendo sana luwo chenro mag Luo Nation e piny mangima. Erokamano ahinya RamogiTV erokamano ahinya ka entiere kodwa achiel kachiel. Ote momedoro nyakora mag jogo mayudgi mana kokalo e mbuiwa mag SMS mena 3:600 Facebook wantiere live YouTube kachiel koda ka Citizen Digital kod mano mar X yudo achiel kachiel kanyo kimanyo RamogiTV tiyudo wa kendo imiyo pachi mopogore opogore. Adana donje twak Governor machon ma Mombasa Ali Hassan Joho koro golo duonde kachiel koda ka jotelo mamoko kowacho ni an bende koro aromo mano e wach mantiere kar kanyo kendo nyaka sani nyakora moga jwang nigi loso kanyo ka gintiere kadho wath nam chumbi kendo sani penjo maduong' mantiere en ni ng'ama dhi kao kar ogai mar ODM mano Raila Odinga poni oyiere kaka jakom mar Africa Union Commission odhi bedo ng'wech machal nade. Ji odirore pap kate iwacho ni oyie kata mar dhi timo campaign mag ODM kuonde duto kowacho ni ero en beno sekala achiel nade mopogore opogore. Ng'ene wawinje kako loso kachiel koda ka jotelo mamoko kane giwuoyo ka gitiere kaunti ma Mombasa. Manake huyu bwana kwa mazuri kwa mabaya yuko na sisi, lakini governor naye tukwambia pia usipotee sana. Ikiwa baba atakwenda awe mwenyekiti kule, basi kijana wetu pia naye apate nafasi ya kuongoza chama au namna gani jamani? I'm the founder member of ODM. Go and count. Ukianza kuhesabu wale wa 10 ya kwanza mimi niko. Na hakuna mtu katika hii taifa amepitia mitihani ya kisiasa hasusan kwa sababu ya kusimama imara na ODM, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na Raila Odinga kunishinda. I challenge anybody, mtu aje hapa aseme nani alikosa risasi hapa, nani alofungiwa biashara hapa, nani alofinywa hapa mambo ya elimu na mambo mengine, nani? And then you can tell me where has Hassan Joho been? Wakili Willis Otieno Chakodi wewe ni nani? Kana kichak duoke Kiswahili nani amefinywa gikmopo goropo sectors mopo goropo watu wamefinywa kana baba notwe mana igdio chik kakedo na jopiny koro gini kila ng'ato nyalo wacho mare kochako wacho mago to abonyiso ni karo chagi igno chiko twe jela eko ng'ene en gima kodogo kisanga modwa filo tiende to sebede jela igno chik kakedo na jopiny en mare samoro wacho mara lakini en ratiro mar jo wuok nodwaro mondo bed party leader mar ODM, lakini an gima wachoga kendo anoe kawuono amer ni an gi chairman mar duol ka ni sama ji pogo gigi nikech jo dono bed party leader, Oparanya dwaro party leader, Jakom to Selemo ne dhiyo chairman mar African Union. Ere luo interest e gigi ariyo gi nikech king'iyo kaka Caucus miyo kocha Kalonzo osewuok ng'wech gi Eugene gi Jam Murang'a Eugene running mate mare
former governor wa Murang'a Mwangiria. chalo mano kore chief cabinet secretary. Ruto nikacha gi Gachagua. Duonde jaluo pok owinj kumoro amora. An gima wacho ni sama jogi baro ODM diere ni gidwa poge between Oparanya gi Hassan Joho. Joluo ka bero nego bino osechako wacho marwa ni irreducible minimum marwa matin mogik ma ng'ata madwa biro irwa mondo wamiye support. Onyiswa ni omiyo wang'o. Tan gi pacha ni irreducible minimum matin mogik onego beni deputy running mate mare. Mondo kik walal e siasa mabiro mbele. Nikech chal ka gima koro ji pogore kawo gik moko. To kar kaluo kendo mind ok ni mocha chama ma gima wacho kaka community kaka nyola kaka oganda ng'ato wacho ni mind gima manyo matin mogik ka baba waonge odhi EU. Nikech sama jogi pogore gi gin manyo interest maggi. To interest ma jaluo gik bed ni wan koro one spectators e national politics or national arena kae. Ni koro wiriro mondo ng'ato bed minister, president, omiu minister, or omiu PS, ni mane mokwanyo. Nyaka ulos mesa no unu wegi, kech king'iyo Kenya ka. Kura mar jaluo ni malo. Jaluo ema kelo passion, ema kelo favor, ema kelo kala e siasa ma Kenya ka. Ni jogi biro yudore gigi teka nono kama to gima yude to onge yawa. Ne gima ng'ato miyo ng'ato promise wa onge. To kwase kao campaign mari ni jaluo ma campaign mar ng'ata kuom jogi te. Ibiro ka campaign no wang'e loka dichiel. Nikech jaluo dhi kelo favor gi passion gi kala gi numbers e campaign. Kara thumbe miwero gi. Jaluo ema wero thum mamit ma joka bele nyaka ukuyo mielo thum jaluo kochopo ndalo siasa. Ma campaign. Ji te wero gino. Wadhi miyo gigi tenono kama. Ni gik watemo wan godo, wadhi miyo jomoko to gima gimiyo waonge ni ng'ato bo miyo CS kata PS minya riemb tich sasa. Ana wacho ni kabeto joluo sani ema koro wan be wachak wuoyo kech gima nyaka accept ni kuom jomo chungi te kata manyo gigi te onge ng'ama manyo yudo kura mang'eny malo mane Raila molo yudoga gi pacha ok ane manyo yudo mang'eny malo mag Raila manyiso ni kata kwa invest jogi be ginya chopo kuma dwaro ni koro wang'iuru ni partner mane manyo yudo kura mang'eny monya mayo Ruto kura ani ngina wuotho gi Jimmy Wanjigi dawacho ni okuyo kwa mayor presidency to wan wakawo deputy onge ng'ama nya chung president kata nda Willis Otieno daga chung president kawuono pok achopo level ma jakom tiere cha wamiyo okuyo president ana kawo deputy kata jaluo moro bi opiem koda deputy ka Wanjigi ka to wagolo kura 60% ata malo 60 mane ogone Ruto kura wamaye wamedi gi mekwa gi wawuok e chuodho from 0 to B to en nyise dhi manye kumoro ok obi yudo replacement vote mamayego joluo lura mo e gigi duto kama iwacho ni ero ponono ok gida nyiedhore lela ni ero wan koro wadakawo kare ludi wasewinjogi ka giwuok oko kata mbadi mano jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi bino wacho kata an bende en mana leo man bende anyalo thuolo mar bede jakom mar ODM bende nitiere kar ka yudo joma moko mantie ka magin ruedhi luo kama gintie luoro ni wuok kanyo ok gida nyiedhore lela ka Odinga pun tiere kako gai mar ODM mane gima duong' matimre kae ng'eni ji oluoro wang' jakom giro mondo jakom ema onyisgi yo to ng'eni bende wan ema wakelo jakom bedo gi tich matek onego bed ni wawacho gigi nikech baba en baba wate onego bed ni mae gik mwawacho to wanyise ni oneno ni gima sama teste ni mane manya bedo gi traction mane manyalo tiyo koro kata kobiro support to obedo tich mayot wadwa ni Raila ema mondo parnwa ema mondo implement nwa ema mondo wana kila kile ema mondo timno to mae ndito baba to dhi manyo pinje 56 ma Afrika ka omany president 56 modwa dhi campaign godo Afrika gite to dipo duogo organize joluo Kenya ka wan be wamiyo baba tich mayot samo dhi manyo mare mamalo ni aya erokamano ahinya kiwacho ni luoro nitiere Tabitha ochal nade demokrasia ni kure ka iwacho ni ng'ato achiel ok diwuog oko mondo wach ni weche mopogore opogore po nitiere kar ka mar neno ni ng'ama nyalo kawo kar Raila Odinga pono ni luoro nitiere ni kachung' sani to inyalo kona ni oyo ng'omiya atimo weche machalo kamago to winjo ka jo bende loso ka wacho no yie kata mar luoro Kenya mangima komanyo mana weche gi mag ombulu kata mondo mi obedo gai mar ODM bende gimoro ma dhi neno ka timore mbele kae ponono ka Raila Odinga wuok ka koro neno ng'ama chielo ka yiero elemono neno ka Mudavadi nowuok
e duond bura mare mano mar ANC owuok mane otas kata kamano wang'e ni pod en jatend duond bura no mano mar ANC kata ka gavana Malamu ema koro nomi kanyo mondo bed ogaye manya bedo mana gimoro mane wiye ka manya bedo ni maka kinde moro manok ka kinde mag tich orumo e sirkal to ng'ama chielo duoga ka to dhi nyime gi tich. Macha Cleophas na alongo baba nyasi game kuchane chief guest na tarik achiel mar dweni to kano biro ka chane nyasi mar dongruok mana loso to nen gima ler ni okinyal kawo nafas mar ng'ato owe succession mar ng'ama ngima ma ogolo party ni kochako to sani wawuoye ni ng'ama dwa kawo kare ing'e ni kawo mana kar ng'ama beno wacho ni odwa weni to aparo ni kaki wacho cha okochino nini koro ne jakom kadhi kao kata nafas matel mar African Union chairmanship ni koro ni onego beni koro wawuoyo ni koro oweya nafas matel mar party mar ODM aparo ni influence mare kata impact mare mar party mar ODM ken gima ng'ata nyalo biro to wacho ni nyalo fail nikech chakre ne party mar ODM chakre gi kumo se chopo gik ma baba ose lead for kaka jatelo wan gi the multi party system mano fight before even the party became ODM gik machal kamano the experience the skills aparo ni kit telo ma baba kelo kata en go e weche party mar ODM oken gima wanyalo wacho ni jatelo mora kata jono nyalo kelo to kiwacho about tyranny man numbers gi nyanza politics the influence ma baba have kaka kingpin wa oken gima ben wanyalo bet piny ka bo watch ni any of those people kana surmount to kora paro ni wacho succession mar ng'ama ngima en gima tek momiyo kata joyi kaka jombadi ni wacho go oginyal biro gi nyiso baba ni baba ko bet ni wan wadwa kawo nafas ni koro aparo ni gima ber monego koro sani ka paro ni pacha kaka japiny mapani be jopiny moko samoro paro kaka an because I'm a common Kenyan en ni to kaka baba dhi e yucha ere kaka onyalo make sure ni kit telo be mane ODM kacha kata jok mabro weyo ka conduct day to day functions mag party kata mag tije mopogre mag party onego dhi mbele koro structure no maparo ni onego walosi to wawe kuro hiyo mang'eny ni to odhi to we party owenenga to bawa pod ngima pinyo maduong' odhi owenenga jakanyo mar ODM isebede ODM are chake mowuok to maybe anyalo nyiso mheshimiwa kaka jakom maduol sani koro onego oluong jotelo moko mag siasa mantie party ni mondo kik wabed gi tungni manyalo tungo jakom onego bed sani focus ka dwaro lemo mamalo mar African Union kamano jakom duol kina koro jaod bura maseme daktari machiegni owenenga Odi kanye, you know. Igeni kanye michake. Wach ma jakomo ongeni. Gini koro jakomo semna chako campaign. Step achiel mose nongore ni onyalo keto nyinge nikech gik moko duto midwaro oro. Kore kuwuotho e pinje mag Afrika gi mondo nwang kaka dongone kura. Bende pogi tero kata nyingi apani tere dwe mar 4 ka to kata kodhi to ubro bet higa manyien e kodhi kucho koko migoyo ni en koko mar wasiwasi oken koko mar telo mar ariyo kadala jaduong' dhi wuoth nyithinde chako penjo ni koro ere ng'ama wuon dala ni ere baba mangoro idwa kel ka gimitimo nutego dala mondo urit dala nyaka wuon dala wach ni koro atimo gima onego watim gima ng'e ni wadhi timo kata kwa wachi ere kaka dong Azimio bed motegno ok ayiera gi jogi nikech wach moro ni jatelo masani Ruto omiyo jakom lwedo mondo dhi ochung'ni okapano mieno here eno geno mana ni kodhi tayudo thuolo kaka dong kora alosi kata keth piny kaluwore gi mani miyo wan be kwachako tungni to wamiye gima odwaro nikech kwachako lero sami lero e kapogo uyo yot an kada an kendo mbaka mwanyago ka wan kendo onego kore ka wabed kanyachiel moriwore malong'o kaka Azimio goso kaka ODM abro bire kaka Azimio wachaki
wach ma party leader ni lawyer ni ka constitution oketo gimoro ni party leader ni yiere ji no bet kanyo kiyiero jakom party leader telo ma jakom ni en tend jakom uwuok ga owuon mana kaka nowuok ka Jaramogi nodhi ne jubet kamoro piny moyiere ni koro jakom in mitelono paro mane ji nigo ok nobet kamano miyo gima ji laro party leader ka koro okay gidwa wuotho wadhi campaign ayie uloro piny mangima kwaseluoro piny mangima wakili biro wachonwa structure mane ma koro bet go piny ka koro yiero party leader be nitie party leader en gima wuok kende ng'ato biro neno kaka wan kane ng'ane telnwa to ng'ama dwa telo bendo ng'e sigand jakom emomiyo en party leader gik mosetimo kuond mosedhiye wach kubiro kata ka koro maandamano nitie kako chung' ma koro ji biro luore joma dwarogi gichak tiyo matek kaka iwacho ni jela nitie to gichak gidhi e jela gibedo e jela matin ka wach ero jakom ka koro onge maandamano dwa wuok wadwa neno ng'ama ochung' ma koro ji duto koni wan bang'i mane party leadership biro wuok kende to koro jogi to da warire mondo wabed motegno lero ni miyo Azimio biro bet manyap kendo joka biro neno kaka donje e iwa ODM kate ODM main party leader ema penjo position mag ODM miyiere ji en jakom jagoro jakweno mago kamago mago donge nitie jakom wa en ng'a John Mbadi jagocho wa en ng'a Sifuna jakeno wa en Timothy Busire joge moko kore konego sani wabed motegno ma an kanyo wan seme wawacho ni kore ka party okel party members mondo ji obed motegno sama koro ji ling kore kugero party maduong' nitie gik ma kwa wacho to an samoro kadwa wacho inya nikech jakom to wache ga ni disababa en sechadi ariyo simu tindi yalo kata gi simu onge odhi kanyo to mago bende kwa wacho to wawacho mos nikech odwa dhi campaign to jomo campaign go biro ng'iyo ni odhi tiyo nade ka koro waketo wach ni wadwani obed kodwa ka bedo biro duogo mano dhi nade gi campaign modhi timo kata ka in miyiero to ng'ani wacho ni ng'ami dwa yiero ni wacho ni an ka to kucho babo loso giga to kendo wachuno jakomo wacho kata ni ka piny dwara to naduoge ing'e ni mano wasemiyo wacho gima ka koro ji dhi campaign kucho to ji nyalo campaign yes koro niga wabedi an gima wacho kata kam wabete kaka joduol ODM nyaka bed motegno nikech ka ODM motegno mok walare iye te ka Azimio nitie ka ODM onge Azimio nitie mane penyo maduong' mantiere kar kanyo bas koro Azimio wan go pio wandae ni kanyo lakini ODM ai luo interest ka wan mwachako goko sani ni an madhi bet party leader an madhi bet party jakom pod ni ka paro no ok dwa bed ni wan jomo yier ma ji chiegni 30 gi wiyegi ni gino pok obiche pachwa ok wang'e ni kaka nochak Ford Kenya dongo wang'e kuma entie paro ni ok wang'e ok nenwa ni dipo kama bodhi kama udwa miyo wawach gik mang'eny e kor muya wachiegni fulo inyango e ir buinya owinji daktari kendo wacho maber daktari so miyo ok dwa ni naninda to nitiere jakom nitie wang'e nodhi wang'e ni tich dwa notire bang'e ko onge wang'eyo ni kochopo kama koro ni ok onyal bet ka ng'ato dhi chung' wang'e ni kaka oganda wan be nyaka watim ang'o kik bed kaka story ma Uganda awinjo ok ang'eyo ni kingdom moko gi wan be joluo manochako gi Uganda to wegi erokamano donga wacho kare wacho yo makare gena weyo thuolo mano mar yudo
weche mogik ma walose to weche mogik ka walose agenda tarik kani wach moro amora tabita kachel koda ka wakili Willis Otieno ang'o yudo thuolo mar chiwo weche mogik gi kinde mabiro to sani adani mondo oranga ne weche mane owach kanye county ma Siaya dongi dakika achiel to sigana ne bedo kanyo e thuolo mar dakika achiel gi seconds moko 10 wiye kanyo kaito bang'e ang'o winj mana wach mogik otenore kod chal mar arita kwe e county ma Siaya yangore nyaka sani kendo ywak nitiere obilano mano owito ngimane kata mano negi county ma Siaya mana juma mokalo nyaka sani obila koro iseyo ni tiyo kod teko mathoth nitiere MCA mane oloso adani wawinja kangwa wayudo duonde no sani wawinja duonde ka to bang' kangwa duogo wayudo wach mogik otenore kod sigana ne mawuok e county ma Siaya. Waketuru gweng' mondo koro bed kod kwe mondo jowa odogo tijegi kaka nyocha gitiyo nikech mane gima gidakgo ka wamedo goyo jowa to joma nyosemaki to semaki to koro wagoyo joma bende onge makosa to ok ber ahinya ok anyal ling to gandana sani kiwuotho kata kibiro e chichuni wagi godhiambo kidhi kamito karomo sa 12 ji osedari e chiro kibiro Nyilima karomo sa 12 ji osedari e chiro kidhi Oyude sa 12 ji osedari e chiro kidhi Ndarokago sa 12 ji osedari e chiro kidhi Ndori sa 1 Ndori odong' chalo gunda to mae kama ngima jowa nitie sanda kwa police ni kata ka koro gitimo investigation to ngima mag jowa giwe mondo bed gi kwe mondo jowa tim ohala gitim nonro kapod nitie jok mane oyudre kethni mapod ni oko to giluwa yo makare mabiro miyo gi makgi to giwe timre mar dhi haras ji kata buogo ji e chirni nekoro moke jwang' mabiro mokwongo gin apedha mopogore opogore apedha mokwongo en mar kong'o moko puodhi mane timo kanyo ma bende yangore nokelo tho mano mar obila no machielo bende en apedha koro ne jok manonego obila ni mano matimore kanyo e chiro mopogore opogore mane luoro mantiere kar kae ang'eni county ma Siaya nigi welo ariyo kinyi ma kawuono wakili kachel koda ka Tabitha adana cha kodi kendo ka ng'imed gi wach mari mogik kantiere kar ka apedha ma itimo kong'o moko puodhi nek mar obila mantiere kar ka arita kwe mine matimo wale chiro yudo buok mopogore opogore obila otim gige yo machalna mokwongo aparo ni en gima kare ni gima obila onego bed ni timo en miyo jopiny bedo garita makare to jopiny bende ok en gima kare ni gibende gitiyo gi teko mang'eny kendo gidhi extreme to ginego obila kata kamano aparo ni obila bende koro sani ma koro ne waseyudo gino timre wik mokalo ok onego bed ni koro jopiny dak koluor nikech obila bedo lipa kisasi koro gima paro ni onego tim in that situation en ni jopiny aparo ni gino timre Bondo onego gibed with maybe baraza kata giluong romo moro to gibed gi winjruok kind obila gi jopiny giwuo mondo giyiere mondo wang'eni to arita mar jopiny bochalo nade mondo gibende gidag ka giluoro kendo gitimo wendgi kaka onego bed ni gitimo ma ok giluoro kok kamano to aparo ni sirikande wa makor gwenge onego jiw security kata safety mar jopiny kinde moro amora. Erokamano ahinya Tabitha. Wakili wach mari mogik otenore kod sigana mawuok Siaya ni bende wach maduong' en ni wach seche to kethre Siaya koro gi sani ok onego bed ni polise koro donja i gweng' to go ji tema giyudo godhiambo ok ber ni polis notho kane gidhi luwo ma joma lunyochanga to mano ok miyo gi license mar go ng'ata ng'ata nikech iye kanyo dwar gi joma innocent koro ok onego bed ni pile kila godhiambo ka timre oyude sani ni koyudi mane ndara na goch timaki teri mbele mano gima ok onego timre polis otim uchunguzi omany joma nonego polis no ok ji temo dak e gweng'no nonego polis no omany mana joma nonego polis no mondo kawnegi atua jomodong' to dhi mbele gi ngimagi kaka dwarore. Erokamano ahinya Immaculate Nyasudan wacho ni Cleo yawre uru kanyo mos na welo duto mantiere kanyo ka wacho ni piny na okil ni bende nitiere jalumo osewuok kopogore gi Babu Owino mar kawo kar Raila Odinga kendo chaki penjre okil ni nyisore koso koro ni joluo gol pachgi mar bedo ker mar Kenya koro gimany mana lemo ma piny kae koso gidhi kure inya duoko Nyar Sudan. An gima nya wacho maduong' en ni onge jaluo gi sani gi pacha manya chopo
filo kom weche mag jakom moseloso level manyalo chung president manyiso ni the only thing minyamanyo chako mana deputy aya ero kamano ema kile sana isebito ka to sanya dore lela omana mar deputy aya wach mogika daktari Koti wach siaya gima chendo garita kwe kata gi gik mang'eny mwatimo thurwa ka yolingalinga gik monego chan kako kendo keta rita kwe gik matimore matindo tindo ing'iyo kadha gimoro notimre kata nigi ng'ato to make to katieko ndalo matin oduogo gimotimre onge moko be nyo kwal olaw ji omangi gimatimore onge ng'ato bende otur ode olawe gimatimre onge mane mamiyo ji mokwongo igi wang' gi jo arita kwe magin polis koro ka gibiro sani to ji wang' kod gin kechunge gimatimore mar ariyo gin kadine nigi ginono ma gimatin kotimore tinono manwang' ng'ama otime matere matweye to ji bet kod luoro kendo luor ne joma rito kwe to ka koro achiel otimore ni koro neg polis kore ka piny duto tuk ginon mana joma notimo gini to giwe jopiny odagi kata ka gidwa rito okochuno ni nyaka dar ji kudaro ji turi tango ni udaro ji chirni kore urito udi gibede beda kuro giket kwe gine kaka kinyalo biro jotim jigi kama ne gino timre gidhi ginon to maduong' gibed ga ni pile gimoro matin mowuok titime gimoro to ji ng'eyo nyithindo dongo kong'eyo ni kitimo gima kama to gimoro biro timi to gibet gi luor kod luoro erokamano ya daktari James Nikal Tabitha Ogutu kachal koda ka wakili Willis Otieno erokamano ahinya wacho kani joluo kik waninde class nyaka wabed mbele wach mar ODM succession politics ni nono wabiro yudo kama mwana si wetu an one of top Luo political commentator Nairobi ka Engineer Lazaro Kanyamboko wacha kamano mane makilo egiko giote ma wuoro ma wasomo karkagi moko somo orgi ne joiso duore chenro mar mbako romo odhi somo gi ka otayo twake chal mar uchumi mapacho kae na taye chenro kinyima kawuono nyinga Cleophas Oloch jakisumu kanya kwa rumo kenya kachsango orit masani Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu tanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku ji dhinyore te kanyo kar jopiny magi duto yudore mana RamogiTV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo losgo kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa tich adek saa 3 otieno kik bai. Nyikwa Ramogi Jwang' ageno ni ingima kamaro mantiere machiegni ukendo cheno mar orako kelo gi Colin Salaro ng'ia koni gi Pauline Maitha en Sefo Gola colleagues maga
Wala tuwe body workout kawuono. Tuwada focus mainly kod cardio sana. Sawa. Koro hati tumali digwere machiegni, kethi machiegni, ketawi machiegni. Agero niko, idonge. Sawa. Wachaka kod warm up sani. Cycle matin tu. Refund gi. Without around. Move around. So kila zoezi wadi 30 seconds, sawa. Wachaka kod jumping rope, wadi ukanyendo. Wachaka kuna wakati saa. Mind the warm up, wabro stretch baadaye kwa watu yako, sawa. Thirty seconds of room. Move around, active recovery. Chapter 1 Next, what the butt kicks? Whatever I on spot. Butt kicks, wataka kendo. Manamo supposed to keep it haraka. Katungira amiyalo modified kama hindi, mano modified. Lakini jama rest, wale laka nyendo. Luja learning hindi for modified workouts. Advanced, uncut safe for laka hindi wale advanced. 8 more to go. Kanyo rumo. Active recovery, mana kana watu lishande. Jumping jack. Magnetism ayot. Kaya leo tumuka on P at PA school kind of. And let's go. Mind the yours. Modified. Follow popo. Advanced. Until you can go bola. Madam, and recover. Next move, yours, seriously. What is side step kindy and side step. So, pace Mari. Ready? Let's move to the right. Switch. Side. Yeah, side. Madam, ako ni cardio. And stop. Next one. From car. Waka rodi malo. Jump up. So. Kuro wako na hamstrings. Same time flight. Ready? And tuanze hapa. Let's go. Nice one. Modify. Follow popo. Jump. Big jump. And land softly. Kick land another bara much. Towards me, no. Nice landing. Most too. Kena the nyime. Posha muhimu sawa. Mana most too. Next, quick feet. I'm a football shuffle. Mianying me yawara manyalo mi yonge shida. Ready? 3, 2, 1. I had to work out in it. Oyot. Footballers are sana ganda much sports. Anga tu kama tinika uno. Uwe ni problem kidogo. Koro hiwinja. Ili kama hawa timu. Five more to go. And talk. Hapa ni kono cardio kabuona. Strength manakuwa umbali kabisa. Next workout, one step down, top of the side. With a jump. Let's go. Step down. Modified without kama. Mind modified. The rest just jump. So modify. Follow popo. The rest don't hand us the up. Tell me about strength serious left ngayon. Technique muhimu sawa. Rest. Burpees modified of course. From calf to stand tall.
And let's go. Pole pole tu. Modified lubang popo. The rest, me and Ogola. Let's push. Jump out. Mind modified. Gabon Shongirami. Just follow her lead. And for advanced, I'm intermediate. Ogola says the kind. Tuchuko kiuno. Kicking nugoni. Body, body, body. 2 more to go. Recover. High knees. 2 more tight. Let's go. Embrace your core and pull through. Keep pushing. Bado. Modify, follow, popo. Push through. Push. Go mind. One move side to side. High knee. Shuffle high knee. Ready? Let's go. Side move. Speed ni yako. Push. Inyalo ka upesi mara kidwaro. Haraka mari. Onge shida. Ako ni kama cardio. Wana kuzoea tu anyway. Body. 10 more to go. Speed up. Nice one. Kwa watete hapo kwenye team kabisa. Normal squat. Toa malo sawa. Let's go. Ishaanza timer. Just breathe. Still breath yako. Keep pushing. Body maintain. And stop. Reverse lunges. Leo que se venga kaindi. Sorry pastien. And let's go. Pole tu. Step. Balon lunges en matielo. Mind the oxygen. Into forward lunges. Reverse. Good side. And stop. Jump squat. From kindy to landing squat. Ready? Let's go. Big jump. Land softly. Nice one. Big jump. For modified lubang popo. Kwenye chiko kwa gola chiko rendi. So now landing technique. Wala likapaka. Soft kabisa. Maungi kwa mangeni mtafanya chonge and very safe by the way. Kikadini ho tunachana tunatonga sai. Technique matter a lot. Kumbuka kikisaka transform mari. Soft landing. Jumping lunges. Toka nyendo. Ready? And let's go. Go tuenda kazi. Nice one. Chunga magoti si bank floor. For modify just follow for. Maintain the normal lunges. Big jump and land softly. Nice one. Mdogo tu hivyo. Keep pushing. Push. Hizi ni kuzoea tu. Practice. Making it almost more. Wala utiko round 1. Mountain climbers. Alafu the water break. Moro kendo. Climber wangeyo. Let's go. Squeeze. Squeeze tumbo kabisa. Press mahali. But get the most. Eko donjo.
Wabed kama ile kinega timu maber. And stop. Mano kelo giko mar round 1. Wale water break kendo. Wara ndo mario sawa. Kikiringo onge ringo. Riuri kodwa kawa pako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e RamogiTV. Oh no. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa with the compost is the best. Kich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Koro sasa watu wana boss kabisa. Kade cha watie kwa matini. Hapo tunaambia kidogo. Haya, go down to back extension. Koro back extension. Ungayo mana kama endi tu. 30 seconds. Ongen wewe, wago ndi chiltwazi. Haya, ready? And let's go. Aero tizi sana by the way. Ose choguro maber. And stop. Next, manakanya ndo fodi. Wakolo arms bele kaindi. Tuwa squeeze back. Wari mbele tuwa squeeze back. Kodone mgongo fodi. And let's go. Stretch. Can go down best hotel ndama chupa. Marpi. Inyal togi maindi. Ama towel fodi. Inyal mako towel ndi kama indi tiyo achien. Towel mbele. Anything can do. Just be creative. Sana togi towel mara. Ayo achien kama mos. And stop. Nice one. Next workout. Jumogolo ni fire hydrant. Kaki nge nyingo pomata. Kwa wadi mana kamaindi. Tuwago pin. 30 seconds. And start. Mana mostu, ongea haraka. Nice one, kaya tieko. Log chini machelo shaendo. Ready? Let's go. Semate na gozo matini dogo ndo dindole ni maber. Doga tizi. Oromo kabisa.
Forward to go. Forward. Nice one. And next, better tindi kama endi. Then squeeze. Squeeze hips one. Ama glutes. Ama kabangi donge. And let's go. Squeeze. Sorry out. Squeeze in. Sit. Vamos tú. Dame la di. Nice and stop. Hadi fanya mapelo kwa na push up. Mind modified kabisa from hapa. Release mkono juu. Tee up on your knees. Release and let's go. Mind for beginners kabisa. Naona kuna bele mayomi ama soft slide. Nasi vile tuko beginners leo. Hataki kuchoka. Strong. Push. Mind yote kabisa. Tiamo kama lo chongi. Forward. And stop. Higher. Diamond push-ups. Maro jikbat kaendi. You can look at the shape of diamond. Take it low. Put modified 40. And let's go down. To push. Nice one. Push. Keep pushing. Push. Manamos tu. Maraso triceps. Amo jikbat. Keep pushing, 9 more to go. Almost. And stop. I want to rush and twist. What are the bundit score? Ready? Let's go. Side twist. Manamos tu. Manamos. Keep trying for more to go. Nice one. Knee tucks. Leg straight kama hindi. Modified single leg in and single. Advance both legs. Nice one. Pinga tumbo kabisa. Regibundi kabisa. Mervedo. Forward. Mako wale bundi soro. Leg straight out. Nice one. For this is a kicks. Ina lwe kunyika ndisi. Cross leg. Ama straight. And start. And budi pole. Bundi bilo motekno kabisa. Kanya lilo bilo kaendi. Tira ngobele. Deep breathe. Okaza bude kabisa. Pate kabisa. Hold tight. Nice one. Make sure ni kaza kabisa matek. Eko donjo. And breathe. Kiki hold moya. Meda di. Forward Martina. Deck more. And stop. Nice one. Next and crunches. Kama bear. Crunches. Ngaji tiwe kama indi. Nadawa nikia nukune rame. Kwa mwana mushirami. Ketini malo kama. Let's go guys. Crunches. Nice one. Ma modified. Jom advance. Timo kanya kwa timo ni endi. Nice one. Kukani kama endi. Step madio ngai ka endi. Odindre. Kwa kinyalo nyeri kabisa sawa. Oguchi is very safe. For safety of your back, mguu kwa hivi. Kama kwa advance, lobo la kaendi. The rest, one kaya. Mind even the bairo. And stop. Aya, plank is falling. Pattern. Plank modified. What you are kind.
my body for the rest. One maloka. Let's go, 30 seconds, start. And breathe. Breathe kabisa. Tumbo tight. And don't hold your breath. Four more to go. Next is side plank. Side plank, don't your obliques kindly. So legs better out, then itu rimalo. Ika tumbo tight kabisa relax nyendo. And let's go. Relax mana most breathe. Oblique tight kabisa, make sure ni kaza kindly. Jawa advance mo ngoro kitu tegimalo kama hindi, still okay. You'll get there with time. Almost there. 4 more to go. And stop. The other side. Turn to come back. And body up. Almost. Relax and breathe. Leo di malo ke duaro. Timbo. And plank walk from kind. The movement is very simple by the way. And lakini it's very effective. Just go down. Walk into plank. Reverse. And stand. And let's go. Walk into plank. Reverse. 20 more. Reverse. Keep pushing. Backward. Reverse. And single leg, stiff leg deadlifts upper. Just go down and stay for stability. Alright, ready? Let's go. Step up. Step up. Aero tizni kabisa. Kiroti lo bedo tegno. Hiyo aler maram strings. Seven more to go. And alternate. Yes, dingine. For body fighting, just step back and step up. That's body fighting. Keep body balance my right. 4, 3, 2. Ayawadi. Keep pushing. And last workout, I love one stretch. Put on my arms and kind of put it out. Come out, up, down. Tori calf. So, Ogwalo, the hamstrings combined. In 3, 2, let's go. Calf raises. Nice one. There's your calf. We don't know what you're doing. Keep pushing. Push. 12 more to go. Let's go. Wala ucheke koro. Walungo rako. What stretch. Legs apart. Wadi pinkanyo endo. Rotate mkono nyuma. Manamos tu. Reverse. One more time.
reverse kendo. From hapa wadhi malo kama. Wadhi loka koni. One more time. Koni kendo. Remind the lock twist. Wadhi kona chielo koni. Stretch chindegi. Machielo nindi. Wadhi mahindi. Hamstring kendo. Amanya just hold up oto. Machielo nindi hold. My favorite, my team. Groin, relax animal amos. Then up, and for your neck, your wig muti koni manamos. You stretch badika. Ketur muti, pole pole, moroni kendo, stretch doti yoko, your muti kama. I push kichwa chini. Alafu di malo. Arms yo kama endi. Nice one. Again, I'm going to go down. I'm not going to go by the way. Pero when you next time, sama talo kama endi, kodiwa talo kama endi. Hero kamano. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 Ikrina nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarko chia. Adwa ni rudho sufuria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Kik bai. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma okusomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane RamogiTV.
Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo kodi. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi ma duond japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija tai, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, sa adek otieno. Kik bai. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje ma oko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, sa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakorom gajwang dakika na par tuk sa dek marokinyi kamoro mora mintiere machiegni ma en chendo mar mbaka oromo chendo machako sani nyakarom kanyo sa 5 mar onyango. Anka mano mar kelo ni chal mar fuambo bang'e nyawadwa Joyce Dur biro bedo kada jogi tuak e chenro mano mar mbaka oromo. E chal mar fuambo kiny makawuono wachaka nagi nyasi mabende hineno ka ikruok mare dhi nyime he kar jot mar jatend piny Kenya mantiere buore Nairobi. Okiny makawuono nyakorom gajwang jatend piny William Ruto biro bedo ka keto e koke paro mar chik mano mar udi manego gi ogonyore mabende kosekete koke nyakorom gajwang biro bedo ka lokore chik mapacho ka manyiso ni oganda mapacho ka kori biro bedo kichako juogo kwanata malo 1.5 mano mar osuru mar udi manengo gi ogonyore. En chenro mabende jatend piny Kenya ikruok mabende dhi nyime e kar jot mano mar jatend piny Kenya nyakorom gajwang jofwambo magwa nitiere e kar jot mar jatend piny. Pichni mineno kendi en pichni mabiro ni achiel kachiel ka bende okiny makawuono jatend piny Kenya biro bedo ka chwe koke paro mar chik mano mag udi manego gi ogonyore. Okang' makamendi biro nyakorom gajwang bang' od bura mane od bura mar National Assembly kanyakla kod mano mar Senate ne osekadho paro mar chik makamano makoro diche makawuono ka jatend piny Kenya biro bedo ka chwe koke obro lokore chik mapacho ka lokruok mantiere chon ni juogo jogo eko mabende ichulo sara kende kwa natamala 1.5 sani jogo eko michulo sara gi mok chulo sara manyiso ni jogo eko mabende osebedo katimo ohendni mopogore opogore ibro bed ki ijuogo kwa natamala 1.5 chenro makamako chako nyakorom gajwanga en chenro mabende obro bedo kwa kilo ni godo achiel kachiel e wang' jowi marwa mar Ramogi TV. Kopogore gi mano bende wadhi nako tendre kod ng'anyo mago mag lakteche mopogore opogore pachoka ka bende riwruok mar KMPDU bende pod oramo ne ng'anyo margi biro bedo ka dhi nyime odiochieng' makawuono en odiochieng' mar 6 ka ng'anyo makamano biro bedo ka dhi nyime odiochieng' manyoro riwruok mar lakteche nobedo kod migawo mochung' weche mag thieth e pachoka kata kamano ne ok giwinjore e ogirimiti mopogore opogore mano mar chungo ng'anyo margi bende neno kanyo ka KMPDU kanyakla kod riwruoge mopogore opogore mago mag thieth bende neno kanyo
kanyo ka odiochieng' ma kawuono rom kanyo saa 8:30 gibiro bedo gi twak gi jofwambo. To twak ma kamano gibedo godo oko mano mar od bura maduong' ma pacho ka. En chenro ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono. Wawinjo ni riwruok mago mag lakteche mopogore opogore odiochieng' ma kawuono to bende gibiro bedo ka giwachang'o kotenre kod ng'anyo margi. Odiochieng' ma nyoro naneno kanyo ka ne gipogre paro ka Susan Akumicha ma en jatend migawo mochung' weche mag thieth ne wacho ni gisechopo ogirimiti kendo giwinjore ni lakteche biro bedo ka duke tich. Kata kamano naneno ka Davji Atela gi Lange bende koro noramo ni pok gichopo e winjruok kendo ok gibibedo ka gidok e tich. Odiochieng' ma kawuono ken ng'anyo odiochienge mar 6 ka bende dhi nyime bende biro bedo ka menyo osiptende mopogore opogore chal mano mar thieth kaka biro bedo ka bedo. Kopogore gi mano nyakorom Gajwanga bende nitiere chenro mano mar dayo dhok mar manyo chief registrar kata jata tije e bad migawo mar doho. Inyalo paro Anna Madi bende nosedhi e rutaya e chakruok mano mar higane. Kata kamano wach maber en ni piny Kenya wayudo chief registrar manyien kata jata tije e bad migawo mar doho manyien. Nyinge Frida Mokaya Bonani. Frida Mokaya Boyani ema sani jata tije manyien mano mar doho e pachoka. Man kaluwore kod chenro mar dayo dhok ma bende notimo odiochieng' manyoro kod duol mano mar JAC ka bende negilando chenro makama higa mokalo. Kata kamano iwacho ni candidates kata mana jogo ekwa bende na gombo lemo makama 43 nowuok oko. Kata kamano rom kanyo chieng' wuok tich ji 7 kende ema bende nodadhoge. Kata kamano Frida osebedo ka tiyo e doho mapachoka ka bende entiere kod lony mar higni 27. Koro sani Frida Mokaya Boyani e jata tije manyien e bad migawo mar doho bang' Ann Amadi dhi e rutaya. Kopogore gi mano wach malit masira ma bende notimore otieno manyoro nyakorom Gajwanga kama bende jopuonjre mago mag mbalariany mar Kenyatta noyudo masira kanyo chopo odiochieng' manyoro gotieno ji 11 kata mana jopuonjre 11 nosewito ngimagi. Men wach ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono ka bende masira ma kamano notimore e apaya mano ma Nairobi kochomo Mombasa. Jopuonjre gi nowuok e kaunti ma Nairobi ka bende ne gidhi e kaunti mano ma Mombasa. Kata kamano wach malit en ni masira nowuok e gwenge mag Maungu monego jopuonjre 11 gi kanyo. Odiochieng' ma kawuono Joja oko men jafombo marwa e kaunti mano ma Mombasa gisane gimol gidhi e gwenge mag Voi kama bende masira ma kama notimore. Kata kamano otieno manyoro komanda mano mar obila ma Voi sub county mong'ere kaka Dasala Ibrahim nowacho ni jopuonjre madirom 21 noyudo hinyruok makoni kod kocha 11 notho kanyo. Kata kamano nochako medo ni jopuonjre 42 pod imedo chune gi thieth e osiptende mopogore opogore. Otieno manyoro bende jopuonjre 4 mago mag mbalariany mar Kenyatta ma bende nitiere basni bende ndachgi napok ofweny. Koro en wach ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono nyaka sani dibed ni jopuonjre adi ma samoro osegol e od thieth kata dibed ni kwan ma kama samoro mag jopuonjre ma bende notho e masira ma kama ponono ni nomedore. Ang'eyo dhi bedo ka tudre gi Joja oko kapok watieko chenro mar mbako rom kanyo saa 5 mano mar Onyango onyiso chal mano mar wach ma kama ka bende bas neno kanyo tipo mano mar Kenyatta University notuomre kanyo gi lori mag gwenge mago mag Maungu mantiere Voi. Wach moro malit ahinya ka bende odiochieng' manyoro no bende ok jopuonjre kende mag Kenyatta ma bende nolalo ngimagi e masira mar apaya. Masira bende notimore gwenge mag Bomet ka bende iwacho ni kwan mag ji mohewa 16 nolalo ngimagi odiochieng' manyoro. Koro ne derepe wabedu rakicha ne migawo mochung' weche mag wuoth e pachoka bende ne ni nderni kata mna peini ma pachoka obedo koda ranyisi makare. Obedo tieno obedo odiochieng' mano mar mondo mi derepe oyud yot mano mar wuoth. Kopogore gi mano weche motenre kod somo jopuonjre ma bende notimo penj mar klas 12 anoni ni odiochieng' ma kawuono mbui mar KUPS ochako yawo portal margi. Koro ka nise apply course nise ndikori ne course moro to samoro nokin sure kata nokin gadiera ni course ma kamane dwaro timo intere kod thuolo mar donje mbui mar KUPS odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wil course kapono ni ndikri ne course moro amora ingiane na kumoluongie maendi bang' mbui mar KUPS no yawe yanga odiochieng' manyoro. Jopuonjre ma bende biro bedo karuwore gi mbalariany mago mariwore gi TVET, TTC kanyakla kod KMTC. Par ni mbui ma kama oyaw nyaka chieng' tarik 4 dwe mar 4 kinde ka kinde mbui mar KUPS ojayaw kuom ranyisi bokeno okang' mokwongo ma bende koro yaw mbui mar KUPS mar mondo mi jopuonjre ochop kacha mar mondo bi
gindikre. Okang' mokwongo noyawe chieng' tarik 8 dwe mar 2. Sani pono ni timo penj mano mar klas 12 chakre higa mar 2000 nyaka 2023. Idonje mbui mar KUPS, ing'e na courses ma bende inyalo timo, kik thuolo weyi oko. Kopogre gi manya korum gajwang weche matimore gwenge e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono, gavana maru Ochila Yako biro bedo ka pogo kodhi ne jopur. Koro kin japur tintiere kaunti ma Migori tidwaro kodhi, neni chope gwenge mag Lichota. Ochila Yako men gavana e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono biro bedo ka pogonu kothe mar mondo mi uyud kaka unyalo jiwo cham gi pith e yo makare. Kaunti ma Kisumu nyakoram gajwang odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu kwawere gi mano bende jatend migawo mochung' weche mag arita mano Kithure Kindiki odiochieng' ma kawuono biro bedo ka limo kaunti ma Kisumu. Biro bedo ka tudre gi jofwambo magwa kapok oromo saa 5 mar onyango. Ginyiso ni Kithure Kindiki okiny ma kawuono kolimo kaunti ma Kisumu obiro bedo kotimang'o. Wang'eno osebedo kokedo kod yedhe mamero ji nyakoram gajwang' e kor gwenge mopogore opogore. Aparo ni gikanyo yena mar mondo mi atieki nyakoram gajwang', tapar ni mae wach matimore neno kanyo jotelo mopogore opogore bende osechopo kanye kar jot mar jatend piny mano buore Nairobi, ka bende irito mar mondo mi jatend piny Kenya koro chwe koke mano bila ma bende koro kochwe kogno kama to koro lokre chik mano mar udi manengo gi ogonyore. Kochokoke nyiso ni koro ibro chak king'adowa osuru, to osuru makama ing'ado jogo eko ma bende nitiere osara kanyakla kod jogo eko ma bende osebedo ka timo ohala. Koro jatend piny ka ono wuka ne ma ni chenro ma bende obro bedo kwatero wiwo achiel kachiel. We amake gi kanyo Joyce Oduoro osekre gi twak kaluwore kod chal mano mar ochumi e pacho kata achiel kuom okenge mang'eni bro bedo kotwaki en kaluwore kod paro mar chik mago mag udi manengo gi ogonyore. Oritur masani nyinga Sharon Ong'ao. Baya tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Nakusota. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza *811 *271#. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Naonanga kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes najua naisa nitumie 50 bob. Aniza nizania nataka kuharibu. Niambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo hivyo. Nilitumiwa message
hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu, ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million na sikupata. So unajua huwa unaenda unafikiria utapata ile kubwa, lakini sikupata hiyo. Lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Iwa chango. Ni duogo ya diti. Ere kakini nyalo wacho weche machal kamago. Kaponia na biro kanyo machako tuko kado. Sarabo wadu ofunyo na biro, okelo na sida maduong'. Ya Nairobi. Ng'eyo ni Sarabjit biro ng'eyo wachno, mana ka ng'ato biro nyisi. Mondo ibi. Onge gimoro amora mubong'isa sani. Nikech an adwaro mana nyathina. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e RamogiTV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane RamogiTV. Nyakwara Mugia Jonga geno no kinyi mari dhi mbele yo makare gi thuolo ni aneno kanyo ka en mana dakika 26 kende tok sadeka maro kinyi manyiso ni wadonjo e twaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono matai e twak nyinga Joyce Oduoro. Okinyi makawuono Nyakwara Mugia Jwang mbaka mwadwa goyo otudore kod chala mar uchumi mapacho kae. Ahinya nyagi sani mabende nyaka sani waseneno ka nengo mano mar shilling kipimo kod dola beto luar gino ma wanyalo wacho ni nyaka sani koro shilling mapacho kae kata omenda mapacho kae bet otegno kipimo kod kinde machon. Kanyaka sani koro dola achiel en shillings maderoma 134 kata bich kanyo. Gino mopogore gi chon ma dola achiel en shillings 160. Gino miwacho ni nyaka sani nyalo bedo ni keto uchumi mapacho kae bedo maberbere kata nengo mar ngima ponono nyalo fungore. Kopogore kod mano nengo mar mauta bendo asebedo kwa neno kalwar piny kata dok piny e kinde mokalo. Kwa ng'iyo mano review mayande otima kod duola magayo bech modhi e pacho kae nengo mag modhi nolwar piny. Mano nengo mar petrol nolwar piny kod shillings 7, nengo mar diesel nolwar piny kod shillings 5. Kerosene bende nengo nolwar piny. Gino manyaka sani jogo manyiewo mauta e bombe mopogore opogore nitiere kod fuong'ruok matin. Kata kamane kinde makoro nengo mar mauta olwar piny to dola bende nyaka sani koro wanyalo wacho ni nyalo bedo matek kipimo kod
dola e pacho kae. Nyalo miyo uchumi ma pacho kae gi sani koro chalo nade. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod welo ariyo mabu bedo gode twak mar mondo mi wanonane ni king'iyo gigi duto bende wanyalo wacho ni koro piny Kenya ochomo kuma ber e kiuchumi kose podi. Pod onego bed ni goyo kenge moko mar neno ni uchumi ma pacho kae obedo maber bere mar mondo mi jopiny oyudo fuongruok ponono gigo maginyiewo giyude fuongruok. To ken mana mano kende nyaka Ramogi Ajwang. Nyaka sani bende koro nitiere paro e od bura madwaro mar mondo mi omed usuru kata oket usuru mar atamalo 16 mano miluongo kanyo kod dho ngere ni value added tax monego bed ni keto e wi chak ka achiel kod mkati ka bende kaluwore kod jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae mano Junguna Ndung'u. Nyaka sani koro wacho ni chak gi mkati ok nyiew kod jogo modhier kaka yande gi paro mano miyo ne onge usuru mora mora mokete wigi. To wacho ni jogo manyiew chak gi mkati gin jogo momewo mane momiyo chwalo paro mar mondo mi oket VAT mano mar 16% e wi chak ka achiel kod mkati. Mano biro keto jo Kenya e kama chalo nade. Antiere kod welo ariyo nyaka Ramogi Ajwang, Otieno Panya jalony e weche mag ohala ka achiel kod Dr. Duncan Eli jalony e weche mag uchumi. Achak kod Otieno Panya chiwo nade okinyi makawuono kendo machiegni twak. Erokamano Joyce chiwo maber and erokamano kuom luonga chiwo makawuono. An Otieno Panya an a business strategist. Atimo consultants in terms of advising firms e weche mag ohala. Apuonjo ohala bende university ma Jomo Kenyatta University. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya biro nyiso ni nyaka sani koro jo ohala e pacho kae ponono kaluwore ni dola koro lwar piny. Kata shilling kwa pimo kod dola ponono shilling koro tek kipimo kod kinde machon mane shilling en 160 sani koro en 134. Sani koro jo ohala winje yo machalo nado biro kelo fuongruok ne gi kose oyo. Kata kamano Dr. Duncan Eli bende machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono ichiwo nade? Achiwo maber. Machiegni. Erokamano. Nyaka Ramogi Ajwang in bende kamora mora mineno wa inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @RamogiTV. An bende inyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwa chako twako kinyi makawuono chako kodi Dr. Duncan Eli. Nyaka sani koro inyalo wacho ni uchumi mapacho kae chalo nade? Achiel nitie kuonde ma lokruok osebede to lokruok samoro ok bi dichiel nyaka kaw thuolo to nitie gik makelo lokruok maduong' mapani nyalo kelo lokruok en kwe sama jogwa ma jotend piny nigi kwe mano miyo jok ma nyalo keto mwandu gi e piny ka bende bedo gi chir ni wan piny motegno endo ginyalo kelo mwandu gi. Koro kwe mosebedo nyaka ne weche moko chakre December and January Kenya ka mano nyaka bed ni ose miyo jomoko bedo gi chir mar kelo mwandu gi e Kenya ka. Namba 2 en paro ma serikal osetiyogo e yo mar duoko dola piny mathin. Rate mar dola kata kod odok piny mathin kamano to nyaka wang'i malong'o nang'o momiyo odok piny. Kwaseng'eyo gimomiyo odok piny e kwanyalo bedo gi paro mariek ni to odhi bedo kama odhi medo dhi mbele kamano koso odhi kethore. Ting'e ni sama rate mar dola odhi piny nitie joma bende hinyore e kinde kanyo. Kech Kenya wan a net importer. Koro jok ma winjo maber gin jok ma ng'iewo dola mondo ong'iew gik moko oko. To jok ma yudo chudo gi e dola to koro nweng'o gi odok piny. Kendo ji mang'eny no ng'iewo gik moko e bei mamalo ka dola ni malo. Gigigo ka koro chopo to koro ka gidwa uso gi nyaka gius gi e bei mamalo kata giyudo asara e ohandgi. Koro mano gik ma nyaka wang'i malong'o.
kamano. Ata nyaka sani koro wach ni ponono nengo mar dola nyalo medo lwar ahinya kinde mabiro mbele. Wabiro bedo kwaneno ni tang'o momiyo lwar nikech yande en 160. Olwar dola dichiel kata jumbe matin ochopo 134. Kwang'iyo lwasi mar ohala, Dr. Otieno Panya, nyaka sani wanyalo wacho ni lwasi mar ohala e pacho ka osebedo machalo nade. Ahinya nyaka wang'iyo jogo ma ponono osebedo ka loko ohala ka gitiyo kod dola, ginyiewo mwandu ka gitiyo kod dola, to koro ka gibiro e pacho kae kalni nengo mar dola yande ni malo, to koro nengo mar dola sani koro lwar, mwandu to ne gisenyiewo. Lwasi mar ohala koro biro bedo machalo nade? Erokamano ahinya Joyce. Gima anyalo wacho kuom dola en gima daktari wacho. Gima important kae en ni to sustainability ma dola ni biro bedo machal nade, obiro bedo strong machal nade. Daktari wacho ni wang'iyo ni to ang'o momiyo dola ni odok piny so drastically. Nyaka wang'i ni to ang'o momiyo, because just like I've said, asewache shows mamoko, en ni nitiere gik mamiyo dola bedo gi strength kata bedo gi teko. Ineno, machiel kuomgi en wa ensure ni wa produce gik moko ma bende wanyalo uso e other markets mondo mi wane kaka wa strengthen export business magwa. Koro ka transaction like jolonyo osewacho, especially mano timore mar Eurobond, omiyo dok chien kata nakonwa float Eurobond to ji odhi ong'iewe piyo piyo. Kaluwore gi pacha, that sustainability ok nyal bedo for a long time. Koro jo ohala osehinyre in terms of period mane dola odok piny. Ti joma hinyore like importers and exporters, jok ma ng'iewo gik moko oko to gi jok ma tero gik gi oko. Yudo ka thoth jo mane ong'iewo gik moko ka bei ni malo nigi problem ka koro giusi, ineno. To joma be kawa nigi advantage at this time. So basically gima timore e ohala king'iyo the whole supply chain, gini distort gimiluongo ni demand. One get a lot of demand distortion. Sama demand obedo distorted nekech omiyo ok wanyal bedo, we cannot be able to forecast, ok wanyal bedo mondo wa predict ni to gik makama ere kaka ji demand, ere kaka diang' waik gik moko mondo mi sama customer no dware to wayude. Koro maga achiel kuom gik moko mayudo ka interfere go and ni wa, nikech kok wan ga stable ginene market magikwa to chenro mag a lot of chenro mag supply chain koluwore gi distribution, inventory management to gigo duto te. Koro ma miyo ohala ok bed stable, ohalni mane e pacho ok bed stable. Koro gima important en ni wadwa stability mar that dollar. To ok en on one instance, ok en kuom transaction achiel matimre, but onego wayud long term. Of course, onyalo bedo with a short term effect, but the long term of it we may not enjoy. Ok wanyalo enjoy kok waketo gigi. And some of the things bende ma wawuoye en reducing wastage. For example, matimore e sirikal ma bende ji neno. Koro magi gik manyalo kwa strengthen to nyalo miyo wan kaka johala wanyalo beto wacho ni koro sani to waneno ka strength ma dola ni nyalo dhi for a long time. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya, Dr. Eli kaduoke twako kinyi makono. Bende paro ni strength ma dola no nyalo dong kanyo for a long time. Kata obedo ni jogo mantiere sirikal ahinya nyato jatend piny Kenya William Ruto nendo asewinjo kochako wacho ni dong na nyiso ni uhoru ahoya mosa no bro bedo kwanno ka kwaduoko gine piny. Kata kama ni wacho ni pod ok wanyal go korwa ni ero koro dola olware pacho kae, matende ni koro uchumi ma pacho kae nyalo bedo makare. To kata kopogore kod mano, yanda go mbaka gi ng'ato to ging'isa ni nyalo bedo ni reserve mar dola e pacho kae mapono noti godo mar neno ni nengo mar dola olwar piny e pacho kae. To mano nyalo keto piny Kenya kama chalo nang'o? Mbaka manigono ka kinono wachne maler to samoro en gadier. To kamano manotimore to nyiso ni within kodhi mang'eny to dweche 6 to wanyalo dok kuma nwae. Onyalo idho malo. Onyalo idho malo. Koro sani ng'eni jok manie ohala mar dola nitie jomiluongo ni speculator. Sama koro dhi piny ni koro nitie joma ng'iewe mondo rito gibro use sama beche odhi malo. To kaka jalony wadwa ni owacho, ing'eni
political stability ma wacho mokwongo en one factor ma determine dok ma dollar piny ma mano gima ok wanyal pingo. Namba ariyo king'iyo gima bende drive dollar rate en interest rate. To serikal no increase interest rate koro didek. Masani apani base lending rate odhi malo. Sama interest rate ni malo, jok man gi dollar bro gombo mondo ket mwandu gi ka mondo giyud nweng'o modhi malo. Koro interest rate modhi malo no to gi inflation motem duok piny mathin nyalo stabilize, but ang'e ni e pacha tapani ubro dhi malo, ubro dok malo mathin kamano. Ipani pod obro dok malo ma kik wago korwa ni ero koro en 134 obo bedo kanyo kuom kinde malach. Nyaka wang'iewe wakane warito kodhi malo. Kose dhi malo ka koro dong mano bende ponono nitiere kaka rocho uchumi ma pacho kae kose nang'o. Kal ni magi achiel kuom gigo miwacho ni ponono miyo dola ok bed mathoth e pacho kae, gino miluongo ni hoarding. Nitiere jogo makano gi. Maonto ponono chocho uchumi ma pacho kae yo machalo nade. Dr. Eli kapok abiro ero tieno panya. Hoarding en tiende ni kawe tikane to ichuno mondo beche odhi malo. Ng'eni ng'at ma hold en ng'ama nyalo ng'iewo maduong' dichiel. To mano pogore gi ja ohala ma speculator mong'iewo kata units moko 200 emokano e account ni. Koro en orito gi miche 2 ni chieng' moro bro use. Koro joma nyalo hold nitie to gin joma dongo, achudhe mag piny. But jok mang'iewe mana mar kane kata in sani kiyuda e adek moro kano irito chieng' modhi malo te uso. Mano ok nyal chocho uchumi ma pacho ka. Mano hoarding, mano investment. Kamano. Nyaka sani koro wang'e ni uchumi ma pacho kae mana kwasewacho ni nitiere jomoko ma ponono winjo maber, jomoko no winjo marach ahinya te kinde mane dola ni malo. Kwa ng'iyo nyaka sani wanyalo ng'iyo ni nyaka sani koro uchumi ma pacho kae kata gin ang'o ma ponono konyo piny Kenya mar mondo mi oting' uchumi mar Kenya malo. Kata nyalo wacho kanyo kod dhongere ni ponono gin drivers mag economic e Kenya kata mag economic growth e Kenya ma koket kare to ponono nyalo miyo uchumi ma pacho kae dhi malo e yo makare mar mondo mi jopiny kik ywag kinde ka kinde ni nengo mar ngima tek ponono onge kaka wanyalo chiemo gi gik mamoko. Erokamano Joyce, uchumi gima nyalo strengthen uchumi gin long-term solutions. A number of them waseneno ka sirikende ma nyicho bedo kata ma koro nitie sani gitemo timo. One of the things ma sirikal nyalo timo en mondo mi obed gi infrastructure. Infrastructure in terms of road networks, issues mag stima, ineno mondo mi jo ohala yot mar timo ohala. Ing'eni uchumi biro bedo very strong ko endini dhi mbele, o endini timre, there's that exchange of goods and services, pesa circulate in the economy, Koro, there are drivers, one of them and that infrastructure. Then, ing'iyo ni to, uchumi wani, for example, uchumi mar Kenya, what is the key driver? Wang'e ni, for example, one gi tourism, one of the first things, one gi issues mag agriculture. Then there are also other, what we call contemporary issues mabende donjo. Kata kaka koro the entertainment industry, mago contribute to the uchumi. Then, ing'yo among the population ma wantiere go kani, of course, one gi joma tiyo gin civil servants. But a good number of the money Kenya ka okti and the productive. So ichakong'yo from the age mar nyithindo mawuok high school, mawuok from our colleges, ing'yo ni gin jedi. And how can we, ere kaka wanyalo keto jogi bedo productive? Therefore, wabo ng'iyo gik moko kaka koro gross national product gini, GDP gini. Koro wang'yo ni in Joyce iwuok e ot. At the end of the day, ere kaka ni in product, ere contribution mane mikelo mondo mi uchumi wa grow. Therefore, policy makers mane serikal koro bet piny to ng'iyo gi target that group to giwacho ni joma ebo manyalo tiyo gin ji kama. Then ere kaka wanyalo miyo gi so therefore we create an environment. One of the things matimre kae ni businesses, the SMEs
contribute a very, very large percentage in terms of jok ma contribute towards the uchumi wa. Koro wange ere kaka wanya loso lwasi maber mar ohala mondo jogi oti, mondo jogi o produce. At the end of the day, gi make sure ni flow mar pesa dhi mbele. Ng'ato nyabedo ni opuro chamne en kata Eldoret. To chamge gi dhi onge yo ma chamge gi buchopogo, maybe Northeastern or Nyanza or wherever. Koro kwa loso that environment moro ma ng'ata koloso chamne kata na Eldoret, then sure ni within that give a small range of time onyalo chopo kama oyudo the market. So nyaka wang'ini businesses gain very, very important to our economy. And how can we enhance ere kaka wanyalo medogi so that joma ni ohala gi grow. We are talking about issues kara sani koro wawuoye issues kara na taxation. King'iyo the rate of taxation madhi mbele Kenya ka. Tineno ka gin gik masterful business gitemo duoko bi ohala piny tok gikonyo wada. King'iyo issues kara na we are talking about pending bills. Ang'o ma ketho endni mang'eny magwa. En ni waloso watimo ohala wamiyo sirikal. But gigi at the end of the day wano kwayud pesa in good time mondo pesa ni odog back to the economy. There are certain things kata kaka koro the government biro gi digitization. Talk about e-teams and all that. Masani gi biro gogi. Gain very good things. Manyalo konyo mbele ka. But ere kaka government ensure ni kata na jo wala no kose miyo gigi moro. Obed county government, obed national government. Ere kaka ensure ni jo wala himself bende konyo mondo dogo dhi oweri ochakusi. Koro kwa keto ina why inject certain things wendi wagi. To wabro miyo owendi ni dimbele to cash flows magi cash uchumi wa medore to magi gik madongo uchumi mar piny. Anno ka Dr. Eling'iye kinde mani loso kata kamano wang'eni kinde ma magi duto timore kinde ma koro kata uchumi ma pacho kae ne ok ni kare kata ahinya jopiny ne ywak mopogore kata winjo kae ka Otieno Panya wacho ni sekta mar johala matindo ema ponono konyo e gero uchumi ma pacho ka ahinya. To wantiere kod ponono sectors kaka mage ma kaluwore ni pek mar ngima wantiere gode pacho ka uchumi ok ni kare. Wanyalo wacho ni nentiere sectors kaka mage ma ponono ne onyiso kata dongruok ahinya to e kinde gi ma uchumi ok ne ber ahinya to sani kore ma koro temo mar mondo mi obede maber. Ingeni ki ng'iyo economy mar Kenya tinyalo ng'iyo sectors mar private sector ma support economy. One of them in manufacturing. Jowa mang'eny ondike manufacturing. Machielo en agriculture. Jowa mang'eny ni agriculture. Machielo en tourism. Tourism oriwo nyaka hospitality, nyaka hotels and so on. Koro sectors gi ema ka sirikal oketo thuolo maber ne weg mwandu mondo ogoyo ohandgi maonge interference. To piny biro dongore. Now, kaka jalony ne owacho, apani nyaka wade link siasa gi ohala. Aneno gaset ma kawuono konyis jo KRA to gi police man gi kuonde mag math ni gilorgi kata giusgi kata iriembgi tich. Gigwetao, giresign. Kata giresign, giwe tich. Mano koro is a very positive move. Agombo ni ma sud ne jo siasa. Nikech ja siasa to go siasa to iwe ohala ne jo ohala. Mano apani nyalo konyo piny. Nikech gima koro timore sani en ni jo siasa odonjo e ohala. Koro giketo siasa e ohala. Koro mano keto dongruok mar ohala bedo matek nikech ging'iyo mana kuonde ma interest gi nitie. Omiyo kae wadwa konyo tiweyo jo ohala nikech pinje ma oko ka ng'ato ja siasa to en ja siasa. To ka en ja ohala to en ong'e ni en
jatend johala. Adwa ni mak na mana paro no gi kanyo matin. Adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka kar jot mano mar jatend piny Kenya bore Nairobi kae. Ka odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka keto koke e paro mar chik mano mar gero udi ma nengo gi ogonyore pacho kae. Obro bedo koketo koke mar mondo mi obed chik maten ni biro bed ka imedo choko kata ng'ado jopiny kata jogo matiyo pesa mana tamala 1.5 mar osara margi mar mondo mi osir chenro mar sirikal mano mar gero udi manengo gi ogonyore. Manyaka sani kori wachore ni ponono omenda mibro bed ka ichoko kata target mar omenda mibro bed kichoko ahinya to hik omenda ka hik omenda biro bedo ka medore. Wang'eyo ni paro makamae yando sebed ka ochunge gi doho kata kamano nokale e od bura kanyo kendo odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya kosechuo koke to biro bedo chik mibiro bed kitiyo godo e pacho kae. Wawinjane gima dhi mbele e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. The name of the member for Kikuyu and the leader of majority party in the National Assembly. It was read the first time and referred to the committees of Finance and Housing, the National Assembly, chaired by the member for Emuru Adikil and the member for Molo. The committees, Your Excellency, undertook public participation on the bills using the 4 options that are there in the standing orders by going throughout the country to undertake public participation in not less than 19 counties. And then thereafter, Your Excellency, the committees also engaged stakeholders and experts. The option of public participation by way of memoranda was stayed by courts for some time, but thereafter it was lifted. That's why the committees decided to take the option of going out of the country, going around the country, and engaging members of public in that manner. The result, Your Excellency, are amendments that informed the bill, largely coming from the members of public and the experts in the field. Then thereafter, Your Excellency, when the bill was considered as second reading, amendments were inserted, largely coming from the public. The bill was sent to the Senate. The Senate, Your Excellency, in the Senate, the bill was sponsored by the Senator for Kedicho and the Senate Majority Leader, Your Excellency. The bill, Your Excellency, was referred to the Housing Committee, chaired by the Senator for Kiambu County. And the Senate was able to look at the bill with the lens of our counties. Therefore, the Senate introduced amendments which are also accepted by the National Assembly. In a nutshell, Your Excellency, this bill provides a framework for implementation of the affordable housing program. It creates a board for purposes of administering the affordable housing programs. That board, Your Excellency, is mandated to undertake certain things in law. The bill also establishes 4 components of affordable housing, including the social housing unit, which is for persons who are earning less than 20,000 per month. The middle class, which is for persons who are earning between above 49,000, and the general affordable housing for persons who are earning between 20,000 and 149,000, Your Excellency. And finally, there is a rural housing, which is housing at places outside the urban areas, Your Excellency. The bill also has institution housing component, Your Excellency. This bill is also giving some tax reliefs, especially to the informal sector and to persons who subscribe to the affordable housing scheme. The rate remains at 15% for employee and 15% for the employer. 1.5, Your Excellency, 1.5%. 1.5%, Your Excellency, both for the employee and for the employer. Your Excellency, the bill identifies 8 agencies for purposes of implementing affordable housing, including the Ministry responsible for housing, the National Construction Authority, the NHC, as we know it today, our county governments, and private entities, as may be approved by the board. The bill has accountability mechanisms, which are anchored in it, because it requires the board to come up with annual and 5-year programs, which are to be presented to the cabinet, then
to Parliament for consideration and approval. Your Excellency, the bill requires the board to prioritize affordable housing for slum areas, and also has mechanism to ensure that there is no multiple allocation of affordable housing. It has a criteria for how people qualify to be allocated. Finally, Your Excellency, the bill requires the board to ensure as may be practical as possible that materials for affordable housing are done using locally sourced materials. The labor is sourced from the local communities, particularly where the houses are being done. And finally, if houses are being done in places where there are TVETs or universities, that our students are given opportunities, Your Excellency, to intern there and also to do skilled and unskilled labor, Your Excellency. Thank you. Vellum copies are in 6, Excellency, so that after assent, the bill provides the dates of commencement. Part of the clauses will commence immediately the bill is published in the Gazette, and part of the clauses will commence on a date to be determined by the Cabinet Secretary in Gazette. It is a long bill, Your Excellency, with 61 clauses. 61 clauses, Your Excellency, and 3 schedules, part of which speaks to the manner in which the board will be conducting its affairs, and the manner in which the board will also be determining the allocation of houses. It is envisaged, Your Excellency, that some regulations will also be promulgated by the Cabinet Secretary upon assent and commencement of this bill. Our county governments, Your Excellency, have also been given a function in the bill by way of creation of county affordable housing committees in every county for purposes of advising the governors on their roles as established in this bill. Your Excellency, I seek your leave to join the rest. Thank you. Your Excellency, permit me now to invite you to affix the public seal of the Republic of Kenya on the statute pursuant to Article 135 of the Constitution, which requires every presidential action to be under the hand and seal of the President. Permit me also to invite the 6 designated artisans to join His Excellency the President as he affixes the public seal.
Tumpigie rais makofi kwa hiyo kazi. One more round of applause, please. I would now request all of us to retreat to our seat except the CS Lands and the Attorney General and 2 designated witnesses. The rest of us, let us have our seats. Your Excellency, it's only His Excellency the President who will open the law. The others, let us close. Yeah, like that. Thank you, Your Excellency. You can now retreat to take your seat. Let me now invite the Cabinet Secretary for Lands, Public Works, Housing and Urban Development to progress the day's program. Welcome, Waziri. Nyakwara Mugiajwang' mana kaka ineno kanyo, jatend piny Kenya William Ruto oketo koke mano e paro mar chik mano mar gero udi manengo gi yote pacho kae, kendo koro en chik ibiro bed ka ing'ado atamalo 1.5 mano mar osara mar jotije e pacho kae, ka bende jal mondiki e tich bende biro bedo ka chulo atamalo 1.5 mar mondo mi okonya e jolo chenro mar sirikal mano mar gero udi manengo gi yot e pacho kae. Kata kamano wach kanyo ne toka jatend piny Kenya William Ruto oseketo koke e paro mar chik makamano masani koro en chik, ibiro bed ka igoye chapa mano e oboke moyiedhi mano mar piny owacho mar koro kete ni en chik mibiro bed kitiyo godo e pacho kae kochakore odiochieng' ma kawuono kadhi mbele. Nyakwara Mugiajwang' paro makamano inyalo chwalonwa ote magi ing'iswa ni into ipare ang'o. Antiere kae kod welo ariyo podi mano Otieno Panya kaachiel kod Dr. Dankal Eri. Achak kodi Otieno Panya, ero koro oseket chik kata koro osekal chik makamano ibiro bed ka ing'ado atamalo 1.5 mano mar osara mar jo Kenya mibiro bed ka dhi e chenro mar gero udi manengo gi yot. Pachiko tudore kod mana inya kotudore kod thuon wach mwatwake kawuono mar chal mar uchumi ma pacho ka. Kamano Joyce, wach mag affordable housing kata mag udi ma bechgi yot osebedo gi issues. Gimokwongo manyaka wang'e ni to ang'o miyo ka gini nochakore noduoke ne kichango. One of the things mane court no pronounce themselves against was ni ne unconstitutional. Koro ing'yo the unconstitutionality mar gini to now the process magisedhicha what makes it constitutional now. Makoro ene bwochike mapacho ka. Ang'o momiyo koro ang'o motimre momiyo koro koro en chik.
Now, gik mane wuok kuom wachgi ne king'iyo critics ne wuoyo kuom karana acquisition kata kaka jogi ne yudo lo en mar county but udi mag national government. Koro kanyo wachiel kuom gik mane ni wuoye e wach affordable housing gi. Mar ariyo ni wacho ni ingeni kane gichako ni ka golo pesana to pesani biro dhi ni bang'e to odni bedo mara. But gid loko kendo ni hapana gini koro en tax. Tene ni one en mandatory. Tene ni en malazima. Ineno. Kotie kanyo wacho ni koro en lazima nyakigole then odni bendo ken mari. Now inyalo sirikal uso ot. Oken surety ni omenda atamala chiel nukta bich mara omenda ming'ado. Masegolo pia. Ot biro bedo mari. Koro magi gin weche ma ok obedo address. But ineno ka shida matimore an gima ne daktari wacho kae ni wapog siasa to gi dongruok. Gik mwaneno katimore kago mago gilu ni public shows but gigi duto te jatelo kata kiwinjo kuonde manodhiye kowuotho kodhi to wacho ni gini nyaka timre. Tapo ni mano keyo minyalo rit go jopiny. Wengine kinyal chuno gimoro michake dhi kati stamp at the end of the day stamp eti wacho ni parliament. King'iyo karana composition mar parliament marwa kawuono kati dhi mane senate kati dhi od bura matin ibiro ka sirikal matiyo sani nigi majority e parliaments gite tene ni gimoro amora ma ginyalo dwaro mondo gitimo but nitie gimiluong ni goodwill mar jopiny jomirito gi and kwang'iyo kata historically jo mosebedo ka nie telo mang'eny ang'o momiyo gifelga neno the goodwill mar jopiny tene ni ingini ka ibiri kikawo pesa na ing'ado pesa na because indika ing'ado pesa na gi thuon then ichaki nyisa ni od gino be kata kogere boken mari ok ber. Koro gigi duto te biro affect chiendo kaka sani nitiere effects moko matindo mwabro neno e weche mag udigi. Of course udi biro ger kapono gergi e counties ibiro gere centers gi awinjo ka giwacho ni gibiro gero gi nyaka rural areas. But wang'iyo ni to wan kaka jopiny kaka piny mar Kenya priority wa en ang'o? Kidhi kata kibira kacha tipenjo gi ni for example jowa modak e slums ipenjo gi ni kabe ot bende in fact ipenjo kata ka gidwaro one bedroom two bedroom they'll tell you that is not even the mano kata priority gi iwinja. Koro my thought has always been ni ang'o ma en priority wa as a nation. Is it ni statistics mag Kenya National Bureau of Statistics inform wani udi mwaonge go monego beni miwa udi. And I've always said in other shows ni kada Nairobi ka kibire kawuoni bro ka there are a lot of vacant houses udi maonge jomodakie. So mano nyisi ni ought probably may not be our priority. But kiduogo to the constitution, government nigi that right mondo gi provide ne ji udi. But ere kaki provide udigi ineno I provide ki source of funds gima kelo problem ka ni to funding mano is always the problem. Winja ne Dr. Duncan Elibeni nyaka sani wanyalo wacho ni magi gin mana usuru mimedo ng'ada jopiny kata pek mar usuru ma jopiny podi medo kale. Sani koro ang'e ni kochakore giko dwe ni ibiro med ng'ad jotije mana tamala 1.5 mano mar osara margi. Kata kamano mano biro medo pek mar ngima ne jopiny yo machalo na kachiel kod pachi kotudore kod gero udi manengo gi yotero ncha waweyo ni ponono ni kose ng'adi atamala 1.5 ponono ni thuolo nite misebedo kitiye ponono kidhiero ta tibro bedo kiyudo odno lakini koro mano sani koro ken guarantee kata ken surety. Ingen Joyce Kenya ok mager affordable housing Kenya. Housing and a sustainable development goal. Koro kama jalony ni oketeno kaka gini bedo funded kamutieno keteno mano challenge ma jo Kenya nego. Koro ato kang'iyo jogi to apan jogi no win drama festival kata kaka girwakore ineno kokel nyaka people with disability to rwako nyaka gudu. Koro jogi jo drama kata ing'e kaka drama end. Sani piny osechopo level ma owinjo many innovative financing. Ntie innovative financing for projects kaka affordable housing. Gin innovative e yore machalo nade kata mage. Taxation oken
one of the innovative. Nikech affordable housing ok nyien gi hustler. Affordable housing kata previous government oteme, kata government mar Grand Coalition no temo gero some affordable housing. To ji nigi different approaches kuma igole pesa to fund. To jok ma sani ni e telo to ng'iyo ni gin nyaka gigere ka ging'ado osuru kuom jomo se ng'ado osuru kuomgi. Take for example, ng'at ma winjo kokwan jok moko ma yudo 50,000 as salary. Already ochulo 30% of the income as pay as you earn. Kaito kosechulo pay as you earn, to chako chulo 2.75 as social health insurance fund. Mabendo wachne pono ne giko dwe ni bro bed kichako ng'ado. Kaito chako medo wiye 1.5 housing levy. Ng'ani aneno ka in the long run, obiro chulo 35 to 40% mar income mare to tax. Ma reduce or golo disposable income. Tiende ni gima nuengo ma inyalo timogo yore gimoko koro dok piny. Sama nuengo ni odok piny, gigi moko mane itimo kata jogi mane itiyogo ok inyal tiyogo. Kata gigi moko mane ing'iewo ok inyal ng'iewo. Emomiyo anto kapacha tich mar goyo ohala kata mar gero udi en tich mar private sector. No winjo we tijno ne sako, winjo we tijno ne pension fund, winjo we tijno ne stock exchange, mondo gimany private capital ema giger udi gi. Nikech kata udi ma Otieno wachogi, moger Nairobi gi, nok oger gi sirikal man nono gi, oger gi jopiny. To kendo jopiny pok tekre gi orumo mar gero utegi. To jopiny wetegi modak geno chulo rent dwe ka dwe. Kamano. Adwa ni wakaw yoyo mokwongo e twak mar chenro mar mbaka romo kinyi makawuono nyakoromo gi jongwa modho pi matin waduogo wadhi mbele kod mbaka kidhi mabor. Tinto dikomanya na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimebwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arumu yakombwa andi mambi nochote bumusani onomu yakombwa nandi mambi edi nochote byamate aninenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza *811*271#. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV.
Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo kwe. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wuond ma pile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo los go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok saina go jok moa dala ok nyag. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kik bai. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa the compost is the best. Ik berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e twak marwa e chenro mar mbaka oromo kaponi e kitudri kodwa gi sani. Antiere kae kod welo ariyo, Otieno Panya jalony e weche mag ohala kaachiel kod Dr. Duncan Eli jalony e weche mag uchumi. Watwak kotudore kod chal uchumi ma pacho ka. Anyisi nyako Ramogi Ajwang' ni in bende inyalo chwalonwa paro ote mora mora kokale yorewa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi makawuono. Ote makamago abro bedo kasomo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane pachi in kamora mora mineno wa okinyi makawuono. Wuod nyakwar kamae wacho ni Ramogi TV uchumi to pod tek kero duoknwa bech mafuta nyaka 120 eka ogo kore. Ma John kaneno achiel kachiel ka an Eldoret Kisumu ndogo. Ote machiel Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni President Ruto ok ong'eyo ekonomi maber, gini miyo odhi nego uchumi tikli. Sama oketo punitive taxes ne businesses, gino dhi nego small entrepreneurs mabende ema dongo uchumi kod taxes matin ma sirikal yudo kuomgi.
Ote machielo Gordon Nyangure wacho ni an Gordon Nyangure kawuok Suna West Migori ngima pod pek tax nyaka medne ameda ne joma nie sirikal mondo ngima ochalre ne jite. Aya ote machielo mar Janeno wacho ni jodalawa awuoro wach usuri mag udi ka pes somb nyithindo ong'ad moko Linda Mama bende ong'ad ni sirikal onge pesa awuoro. Winnie Chore bende wacho ni watching you live from Mombasa watch uchumi ni to wacho ni it seems the right honorable according to his ways of reasoning high taxes help somehow. Odhimbele wacho ni but I want to challenge that reasoning ni however that little you contribute continuously always add up to be of good value. It's high time we as Luos should embark on agriculture. Mago paro mopogore mabende koro joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono med chwalo ote magi nyakwara mugia jonga bro bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak maro jopiny oloso kotudore kod usuru mopogore ma ijuogo jopiny mokwacho ni usuru matindo makoro ketne ohelni matindo pono nyalo kata miyo ohelni makamago to kata ponono dok piny ma ok ginyal kata timo maber to mana kaka kisewacho tino panya ni ohelni matinde ma ponono konyo e tingo malo uchumi mapacho kae kalure kod ohala magiloko koni gi kocha at least gimiyo nitiere cash flow ahinya te sekta mar ohala pacho kae kata kamano jatenda migo mochung' ne wechego mago mende pacho kae Jung'una Ndung'u mede koro ne chwalo paro moro mar mondo miyo med kata oket usuru mar atamalo 16 man usuru mibro bed kiketo ewi chak kaachiel kod mkati kakoro wacho ni chak gi mkati kaka yande gi paro ni ichamo kod dogo modhier mane momiyo kuom kinde malach okosebed ka oketne gi VAT sani koro oketne VAT mar 16% kalore ni koro the middle class kata jogo maponono lwetgi mor ema tiyo godo mang'eny ahinya moloyo jogo mani piny kaponono nokete tim paro makamae ahinya ne jogo ma jo Kenya atlajo kata ni jogo mumeyo kata jogo modhier oboketo uchumi ma piny Kenya kama chalo nade Otieno Panya. Erokamano Joyce ing'e gima timore ni Njuguna Ndung'u kata jatelo mar treasury en achiel kuom jok ma sirikand ni kata na sirikali onyiso ni manyuru pesa koro gima rach gi sirikal mo wantiere go ni gimanyo the easy way yo mayot minyalo yudgo pesa ging'e very well ni one product kata kaka chak en an elastic demand now meaning ni chagni chuno ingini chako ngeo gi alternative either imadhe chak kata kimadhe koro gingeni definitely jib nyaka wang ng'io chagni to kanyo gibiro yudo go pesa ki unlike maybe a product like mkate ma demand is inelastic ingeni kikelo nam kochuno nyaka acham mkate anyalo bedo gi alternatives but gigi duto te biro bedo gi effect and especially effect maduong' en changes kata na pogruok e consumer behavior consumer biro behave nadi to ere kaka gini biro inyo johala at the end of the day gimoro kata kaka chak nitiere joma koro biro wacho okay fine iwacho ni en mar jomumeo ok wabe ng'iewe samo gi ng'iewe no sirikal ok yud pesa kuome gimoro kaka mkate ji nyalo bedo gi alternatives ng'ato biro wacho ni bana ka mkate ni for example mkate matenja kodhi 100 inyalo bedo gi alternative kaka ng'ato nyalo chamo rabuon nyoyo kata magik moko mondo oyud kaka madho chai koro wach mar ni mkate gi chak gin gik jomumewa no jomodhier ena gimiwuondo go ji gi oko it's a fallacy but at the end of the day ging'eni magi things that people consume ji tiyo go pile ka pile and gigi nyalo generate negi pesa ka gi focus on that ng'ato zagi ni jogi chigni kata na keto tax e oxygen kichonge ni oxygen waduto te watiyo koro gigi duto te at the end of the day ere kaka gi affect ohandwa jawala biro bedo gi shida nikech ka demand magigi dok piny kendo ni ji koro jong'iepo dwani jong'iepo koro nikech jang'iepo at the end of the day nyaka bed gi a tactic on ere kaka onyatimo the other gigi duto te biro miyo sirikal ok yud karana pesa ma gidwa yudo kanyo no o gibe yudo nekech so long as ni businesses demand mar gino dok piny nikech of course ka giketo tax price dhi malo sama price dhi malo wabubedo gi alternatives ko bedo en be ok obedo the
tax mano target ta okobe yudo nikech at the end of the day consumer nyaka be change behavior in this particular case. Koro gini kingiye the whole supply chain biro be affected. Distributor, the manufacturer, the retailer, karana distributor na stock mano keto mag mkati ka dok piny. Samo stock mar mkati dok piny, it means ni pesa government ok be yudo. Come on. Nyaka sani wang'e ni wanyalo wacho ni argument osebedo ni chak gi mkati ma kinde mang'eny osebedo zero rated, matene ni onge usuru mora mora mani joge wigi. Korka korin kaka jalonyi weche mag uchumi Dr. Eli, kasani koro atamala 16 mano mar VAT kokete wi mwandu makamagi. Pono bro miyo sirikal yudo omenda magisewacho ni gilalo kowuok e usuru monego bed ni gichoko e wi chak gi mkati. Kose koro gibo bedo ni koro onge gilala koro kila kitu mapono no kata koro ne giweya we obed zero rated kaka chon. Ingeni king'iyo gik ma obedo zero rated. Modong ma koro gifuono ma processed ne en chak gi mkate. Modong koro kaka oganda, wheat, rice, mago to wuok e puodho, eggs. Koro ma processed ma koro gichomo modong kende en chak gi mkate. Sama gidhi keto 16% e chak gi mkate. Ing'en jo Kenya be innovative. Gibro bedo gi kamiomo chak Limuru, tidhi e ATM, tituome go kombe, ma ok obedo processed. That informal sector will grow. Jok matedo ngumu bro grow than jok matedo mkate. What we have to check and what is the net effect? Sama affect demand for bread, nikech demand for mkate nikech beyo dhi malo. Jiadi madhi loro kembni. Jiadi madhi loro dukni mane uso mkate ni. To net effect be romre gi pesa ma sirikal dhi yudo. Gisebedo jo sirikal osebedo kawacho ni samoro gisebedo ka gi subsidize gik moko kaka wheat ne jok maloso mkate ichulo gi pesa moko on tax. To samoro subsidy ni moko osebedo ka ok ochomo yo. Koro gima owinjo ging'iye ni subsidy ni be osebed ki jok mayude be dhi to the final consumer. Ma ok osebedo ka timore. Koro gima ng'eyo ni ka gi increase tax to informal sector maloso alternatives ema bro grow. To the formal businesses to dhi hinyore. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya Dr. Otieno Panya kaduke twako kinyi makauno wang'e ni piny Kenya kae wasebedo kwane na chied nade mopogore kata kamano ponono gina challenges kaka mage mosebed kineno ahinya to e sector mar ohala kopogore kod kata nyaka sani winjo kanyo ka jano marwa wacho ni sani nitiere taxes mang'eny moket ne johel ni matindo to ponono nitiere kaka ohala matindo ahinya pacho osebedo ka temo kaka gi adjust ne challenges makamang mar mondo mi gidhi mbele kod tiyo kalone ngima sani tek ng'ato nyalo wacho ni ok anyal loro halana we adhi mbele mar mondo mi aneni matin momiya ni aneni kaka nyalo konyo go joga. Oani osenyere Kenya ka and especially king'iyo your taxation nikech kidwa chako ohala kawuone Kenya ka either sole proprietorship yano an ng'at achiel kata na companies kata na partnership nitie pesa mibro golo. In fact, ni kata na kaka wan ng'at achiel no gole 800 shillings mar certificate nature to tere 950. Mana achiel kuom taxes ma government kawo kuom jawala. Jawala ni idwa no chule odhi omany permit. Permit ichiwo gi the county governments. Jawala ni ma permits give range from 5,000 to around 25 depending on ni ohala mane mitimo indiko GID and all that. Apart from that, nite several licenses mabe chakidwaro ka. Idwaro license mar public health. Idwaro license mar music and corporate society. Idwaro certificate mar NEMA. Idwaro ni bed gine mar advertising kapo ni keto billboard ni moro oko kanyacha. Then ing'iyo ni to industry mitiye for example ka yawo chemist ni jo poisons pharmacy and poisons boards be nyaka dhi irgi kawo certificate. Gigi duto te king'iyo johala nigi pressure mang'eny
to kichak ing'iyo gi kata na bech gik moko bende gik the same things mi uso gi bende nigi taxation gi juok moketnegi. King'iyo kata na johala ma jahanda swekra mane oko kuchocho en bende tax gi chako medi kendo iwinjo ni kata na nyaka counties gi bo chako medo negi tax. Meanwhile the environment mar ohala kaka timo ohala tok giloso ne jogi. Koro magi gik mosenyo ohala but maduong' moloyo ni jo ohala uso Kenya ka ni uso gi gowi and ohala me adhi e gowi en ohala mok nyal manyakdo to ng'ama duong' ma olo jo ohala gowi moloyo to sirikal. Sirikal ni nyaka gigope ja gazet ni nitie nyaka gigope ja chak nitie nyaka ere kaka idwa ni jo ohala ni odongre. Koro magi gik mosebedo ka inyo ohala and sana yudo ka the tax system marwa nikech pinywa gi jotendwa jo county government kana national government manyo easy ways maginyayo dogo pesa to giyudo ni taxation en the most easiest way ma kanyo nego gilok paro ni to ere kaka wanyalo dongo wanyalo konyo e niwagi kwase realize ni wagi contribute to dongruok mar uchumi marwa. Kamano. Atokotudore kod dongruok mar uchumi kinde mang'eny wacho ni uchumi ma pacho kae ponono ni kethore kalure kod uchumi ma pinje maoko ma ponono be ok dhi maber. Dr. Duncan Eli, ponono ere kaka ponono luasi mar uchumi e pinje mamoko nyalo hinyo ahinya weche mag ohala kaachiel kod kata keto mwandu e pacho kae ahinya nyaka lor ni nyaka sani kata obedo ni jatend piny gokore ni uchumi bet ber to japiny ma kawaida japiny man piny kacha ponono pok oyudo fungruok mathoth. Iwinjo ka jomoko pod ywak ni odwokno mafuta nyaka 120 mane makoro wabro neno ni koro dok piny makare koro nengo gonyore. To ere kaka ponono global economic kata global economic status mag pinje mamoko kata mag piny ngima ponono nyalo bedo ni affect uchumi ma pacho kae. To ere gima inyalo tim mar mondo mi luasi obede makare kata ngima ombekre ne jopiny? Nitie seche moko ma luasi mar piny mangima ketho uchumi marwa kaka warengo. To seche ma luasi mar piny mangima olosore to wan bende winjo bed ni waneno ber mane luasi mar ohala mar piny mangima. Ing'eni nitie pinje ma sani ji ok ywagi kata mana pinje ma ochiegni kodwa ka ji nitie pinje moko ma ji onge ywak mang'eny nikech gi liberate ok gi over taxation to kaito gimiyo ji social welfare. What I mean by social welfare, nitie pinje moko ma ka ng'ato tuo to odhi osiptal to oyudo thieth makare ok ochuno ni nyaka odhi ong'iew yath e chemist. Nitie pinje moko ma tax on basic commodities ok gitim kaka itime Kenya ka. Koro cost of living issue mar cost of living Kenya ka en high and Kenya korapani Africa it might be the second in cost of living and comparable to pinje maoko kuma for example sani kwang'iyo minimum wage Kenya ka en pesa di per hour. Pinje moko ibiro yudo ni jomoko minimum wage per hour en $1 par. $1 mano equivalent to gimoro 2,600. Kenya kawa mano might be 4 days work for a casual laborer. Koro kwanyal compare our tax maka gi jok ma daily wage gi ni malo. Koro kwadwa ni mondo wa improve nyaka wa contextual nyaka wa ketre ni wan Kenya my state ma wantie. Jowa daily wage rate gi en kama. Koro gima ginyalo afford en ma. To kamwachomo ni winjo ko wach ni nitie gima ni Laffer's tax, Laffer's curve tax. Kimedo increase usuru to imedo yudo nueng'o kaka serikal. To chopo point makoro ochako katimede to koro nueng'o dok piny. Ang'o manyalo kelo mano kata mede to nueng'o dok piny nikech ang'e ni sirikal osebedo ka medo usuru mar mondo mi gimedo usuru osebedo ka keto taxes mang'eny mondo gimed usuru magichoko. Tang'o manyalo chopo kuma kata koro gimede to koro onge income moro amora. Ing'eni sirikal osebedo mana ka target the formal sector, jok matiyo, jok man gi payslip.
Koro ka gidwa yawo tax base to nyaka gikel informal sector. Mano biro tame dok piny. To ka negi depend mana kuom joma tiyo, to biro dok piny. Now, informal sector jua kali kacha, mondi register gi, ma iyud tax kuom gi, ntie gik manyaka itim. Gin gik mage? Achiel kuom yore ma sirikal sani aneno ka tiyogo mondo oyud joma tiyo e informal sector. King'iyo kata jo content creators. Idwa ni kichulogi through M-Pesa. Samo se chule through M-Pesa, ingeni odonjo in the formal bracket, obedo formalized. Kodi dhineno ka jojua kali moko biro tamore donje formal sector. Ok gibidwaro gima kelogi to being recognized. Kama bende koro dhi mako jojua kali machielo en Social Health Insurance Fund. Nikech mano bende dwa ni gichul. Kata mana affordable housing ni bende biro dwa ni gichul. Koro kidwa dhi osiptal sirikal dong nyaka register. Nyaka chul Social Health Insurance Fund miwach gima itimo. Ma biro open the tax bracket. Kendo nyalo miyo sirikal mwandu mang'eny. To en tich ma nyaka gibende gipangre ne mondo gidhi giyud real hustler cha mondo ochul usuru kamano. Iwacho kanyo makare nyaka nanno ka Otieno Panya oyiere kodi e kinde mabende ni iwacho weche makama kalo ni kinde mang'eny osebed kinyisowa kata ni ponono uchumi ma Kenya ka ok ber kalure ni uchumi ma pinje mamoko ok ber ka achiel kod wechego mag medo usuru nyalo miyo kinde moko koro chopo koro en stagnant. Kata kamano ere kaka inyalo ket lwasi makare pacho kae nikech wang'e ni kopogore kata kod ohelni matindo tindo mago SMEs ma ponono miyo piny Kenya uchumi mare dhi mbele e yo kare. Wangeni nitiere sectors go ma ok bag piny owacho, mago private sectors. Nyaka sani kwang'ie lwasi mano mar ohala e pacho kae kata general uchumi ma pacho kae. Bende onyalo wacho ni piny Kenya oseketo lwasi makare, makata jogo ma wuok e pinje ma oko nyalo biro keto mwandu e pacho kae maonge luoro mora mora, kendo nyalo ting'o malo kata nyalo broaden base mano mar private sector manyalo konyo ting'o malo uchumi ma pacho ka. Erokamano ahinya. Gimoro daktari wacho kama very important. No wuoyo kuom kwe mantiere piny. Maga achiel kuom gik ma ka sirikal otimo to nyalo miyo lwasi mar ohala bedo maber e piny. Mar ariyo, nitiere gimiluongo ni especially kuom jok matimo ma mondike sirikal. Ni winjo ka jalup jatend piny to gi bwana mochung' ne security no wacho ni koro joma joti sirikal to kendo gitimo ohala. Yeah? Teni there's a conflict of interest. Iyudo ka in e tich ka to ohala bende timo. Koro kidhi karana mondi yud tender e county. Tiyudo ka jo county go te gin go andagi. Ma gin ng'ato ka ng'ato nigi kambi ne. Koro ng'at madwa oko jahala madwa oko madwa biro. Iyudo ka koro in ok inyal donjo. To kata kidhi momi tenda moko matindo mag $1,500,000, 500,000 gi. Tiyudo ka sama ichudo to gikwongo ichulo mekgi to in mari joma tindo kok chul. Koro magi achiel kuom gik ma kaka ne jatelo chako cha. Odhi gadhi mbele mondo en sure ni ohala kitiyo to ti. To ka idwa donjo ohala to iwe tich. Kata let issues kaka weche mag procurement. Odhi smoothly maonge ng'at mo intervene. Chike mag procurement, we are talking about Public Procurement and Asset Disposal Act 2015, amended 2022. Gik chike moseket kachaka, kik oketgi aketa ni gin mag joma tindo to joma dongo to koketnegi. Kaeto gichul jo ohala pesa. Ineno. Gichul jo ohala pesa mondo mi issues mag pending bills odok chien. But most importantly, gimoro nitie ma sirikal sano kelo ni e-teams. E-teams ni bro konyo ka onge mibadhi mokete iye. Bro konyo mondo mi nikech ing'eni inyalo ket e-teams ne joma tindo to joma malo ka to chame gi malo kujuchu. Adwa ni mak na paro no gi kanyo. Maka paro no e e-teams kanyo ibro bedo kilero nwago iyo makaredo no adhi achiel kachiel nyaka e county mata Itataveta mano e gwenge go mag Voi kama wadwa ni watudre kod jafwambo marwa mano George Aoko ka bende entiere Voi wang'e ni mano midhiambo manyoro
ka bende nitiere masira mar apaya mano juko bas mano mar skul mano mar jopuonjre mano mar college kata mar mbalariany mano ma Kenyatta University ma bende noyudo masira mar apaya mane gwengego mag Maungu mane e county ma Taita Taveta. Adwa watudre kod Joja oko ka intiere kuro achiel kachiel mar mondo mi opimnwa ni tang'o matimore to mana kaka inyalo neno e wang' jowi mari kanyo nyaka Ramogi Ajwang' nitiere jopuonjre moko mano yudo hinyruok masani koro iketogi e ndege mar mondo mi otergi ute thieth mopogore opogore. Joja oko oyawre ka intiere county ma Taita Taveta okinyi ma kawuono inyalo mana chiwonwa ler mar wach kotudore kod masira mar apaya ma bende notimore odiochieng' manyoro aoko. Kamana ahinya mana kaka inyalo neno e wang' jowi no wantiere e alap mar ndeke ma iluongo ni Ikanga Airstrip kuma gie sani endi nitiere moko kuom jopuonjre manoyudo hinyruok masani koro iketo e ndege mondo mi odhi kodgi e boma ma Nairobi kuma onego bed ni giyude thieth. En mana ni gie sani kaka ineno no wantiere e Airstrip ma Ikanga no sani endi igwelogi kama wantiere ni wantiere gi jopuonjre 3 magin e kind jopuonjre 4 mikoni noyudo hinyruok marach ahinya omiyo koro sani ne okel ndege kaendi koro iketogi mondo ochwalgi kar thieth kata kuonde thieth mopogore mano e boma ma Nairobi. Kato gie sani ripot ma wantiere godo en mana ni ji 11 kata jopuonjre 11 ema ne owito ngimagi ka 10 nowito ngimagi e kar masirano manotimore Maungu odhiambo manyoro ka 42 kata jopuonjre 42 ikoni ne oyudo hinyruok ma bende ne oring godo e kar thieth ma Moi mano mantiere e kaunti ni mar Taita Taveta. Koro gie sani endi chenro mantiere en ni ichan ting kata ichan dar jopuonjre 8 mano yudo hinyruok itero e kaunti ma Nairobi kata kikelo Nairobi kuma onego bed ni ithiedhogie ka mosekel kaendi gie sani gin jopuonjre 3 koro 5 pod odong' bende ichan ting kigolo kar thieth ma Moi kaendi kikelo Nairobi. Koro warito mondo mi watwagie kata gi jonyuol kata gi tend mbalariany mondo mi onyiswa ni to ginto giwacho ang'o kaluwore gi masirani manotimore odhiambo manyoro manyaka gie sani kwan jopuonjre mosewito ngimagi gin 11 ka mago moyudo hinyruok maricho ahinya to gin 4. Kar thieth ma Moi bende ne warawe wayudo ni nitiere sani endi chenro mar ng'iyogi dhi nyime en mana ng'ikruok nodwa bede kaluwore gi ng'anyo mar laktache. Koro yudo ka chenro mag thieth ne ok ni kare ahinya ni mar koro jok ma interns ema ne koro chal ni hudumia jotuogi ni mar laktache onge be apani mana achiel kuom gigo momiyo ging'ado chenro mar gologi kae kiterogi e boma ma Nairobi. Koro chenro madhi nyime bende kar thieth ma Moi en ni ng'iyo jogo mane nyalo bedo ni samoro ok oyudo hinyruok marach ahinya to nyalo bedo released mondo mi odhi e mier kamago ma pod dwaro thieth to idhi nyime kod thiedhi. Koro pod wantiere kaendi e kaunti ma Taita Taveta kendo waluwo wachni to wabiro medo mana lero ne janeno marwa mar RamogiTV kaka weche medo tus kaluwore gi masirani manotimore e odhiambo manyoro manoting'o jopuonjre mag mbalariany ma Kenyatta University. Erokamano. Kapok awei mar mondo mi med duonwa chenro ma kama dagom mana mar penjo moro matin ponono gin jopuonjre adi manyaka sani osekete ndege mar mondo mi ogolgi Taita Taveta kono kikelogi e od thieth to ponono konyalo ng'isu bende usepenjo ni en od thieth mane mibiro bed ka ikele jopuonjre ma isewacho kanyo ni gin jopuonjre moyudo hinyruok mopogore opogore kata giyudo hinyruok mathoth ahinya gin kwan jopuonjre adi ma ikete ndege mar mondo mi obi oyud thieth e kaunti ma Nairobi koni to mago ma nitiere ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Taita Taveta bende ponono useyudo thuolo mar loso kodgi ba ging'iso ni ang'o manotimore e masira ma kamano odiochieng' manyoro oko. Erokamano ahinya. Moyudore ahinya mowacho ni are critically injured in 4 to gie sani 3 ema koro osechopo e paw ndege kaendi mar Ikanga Airstrip ma gin 3 idwa kel akela Nairobi achiel kachiel sani. Kaito nitiere 5 modong' ma bende ibiro kel nikech aparo ni ndege ni kod mana thuolo mar ting'o ok ang'eyo but wadwa find out but mani kaendi iwacho ni idwa ter 3 kaito 5 modong' bende ibiro ter. Koro kwan jogo madwa bedo e alwet ndege kikelo Nairobi gin jopuonjre 8 ma mago idwa keto ndege kabiro. Kaito mano ter e kar thieth duto ne gin 42
manyaka gie sani endi chenro mar temo ng'iyo ni to jomage manyalo bedo release kata mago mapod nyalo dong' mapod idhi dwar ni omed yudo thieth ne gin 42. Koro wadwa ng'iyane ni kochopo maybe seche manyime kanyo jomage manyalo yudo thieth to dok e mier, to jomage mapod kuro dwaro thieth mantiere e kar thieth ma Moi, mano e kaunti ma Taita Taveta. Mana nikech ng'anyo mar laktache mar koro jok manyalo chiwo thieth makare onge, koro gi mana interns kata nurses ema koro chal ni koro ng'iyo jopuonjre ma mano achiel kuom chenro momiyo ging'ado mar tero jopuonjre mane oyudo hinyruok maricho gi e kaunti ma Nairobi. Koro gie sani kwan mwan go midi chande Nairobi gin 8, to ma sani ondio wantiere godo e airstrip gin 3 mosechopo kae, ma e chenro munene wang' jowi sani endi iketo gi e ndege mane kae ni. Erokamano ahinya Jo Jaoko ka intiere kaunti ma Taita Taveta. Nyakore Mogejwang' bende kinyalo mana nene wang' jowi mari kanyo mago jopuonjre ma ohewore kata mano yudo hinyruok mathoth ahinya mane masira mar apaya mano timore odiochieng' manyoro e gwenge mag Maungo e kaunti ma Taita Taveta. Iketo gi e ndege kanyo mar mondo mi ochwalgi achiel kachiel nyaka ute thieth e kaunti ma Nairobi koni mar mondo mi giyude thieth e yo makare. Chenro ma kamano pod wabro bedo luonu achiel kachiel ka nyaka sani pod wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod leta ne jonyuol kachiel kod jogo duto mabende nowito johera maggi kata nyithindgi masira makamano manotimore midhiambo manyoro. Jogo mabende pod nitiere ute thieth wakwayo Nyasaye mar mondo mi omigi changa mapiyo. En gino malit ahinya. Derepe bende nyaka sani pod wamedo jiwogi mar mondo mi gibed akicha e kinde ma gitiyo koda peini ma pacho kae, giwere kod ng'we airititi mar mondo mi gitere jowuoth kuonde ma gidhiye e yo makare maonge masira moramora. Chenro makamano mana kaka iseneno nyakwara Mogejwang', Jo Jaoko odiochieng' ma kawuono entiere kaunti ma Taita Taveta. Obro bedo koluonwa ndach masira makamano kendo obro bedo kokelonwa weche matut e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Pacho kotudore kod masira makamano mana mapiyo piyo kapok wadhi mbele kod twak mara chak kod Otieno Panya. En gino mabende nomako jopiny kod buok. En gino malit ahinya kaloro ni nyithindo matindo, rowere matindo owito ngimagi e masira mar apaya. Watimo mos ne jonyuol kata gi skul mar Kenyatta University kuom masira moyudo gi sano. Mana kaka isewacho, jo mariembo geche mag jowuoth kata mariembo geche mag skundegi onego gibed careful sama giriembo mondo kik gikel hinyruok machal kamani. Kichi samwa lose nyithindo madhi 11 and a real setback to the nation in terms of intellectual capacity kata made wayudo kuom nyithindogi, you know. Jowa manie ndara wabeduru careful. Erokamano. Dr. Eli mana mapiyo piyo kapok imulo paro mar iteams mana ng'adicha. Aparo ni wago mos ne jok mo familia gi ma owito ngimagi, to kendo ji nyaka bed more careful. To gimomako dhoga ni hinyruok ma kama otimore e sama lakteche bende ogomo, to ineno kama ok wamiyo pek ahinya kaka piny. Ma nyiso ni wan gi ng'ikni e yo mar critical care service e health care. Kech Voi kaka ing'e kacha en county, and nyaka bed ni gin kata ka county referral hospital. To ka koro nyiso ni nyaka care bed brought mana to Nairobi, critical care, then nyiso ni nitie gimoro mong'ikni kuondego. Koro apani sirikal nyaka ng'i malong'o paro mar gimomiyo lakteche ogomo, nikech mano ji mang'eny nyalo hinyore komedo dhi mbele kamano. Erokamano ahinya. Pod wamedo mana kwayo negi chango mapiyo jogo mabende owito joheragi e masira makamago. Nyasaye mar mondo mi omigi chuny mano mar horuok e kindegi magikale mateka. Otieno Panya na ng'adi e kinde mane ileronwa kotudore kod wechego mag iteams ahinya to e sekta mar ohala kae. Gima timore, gima temo kelo en ni ing'eni kiwinjo headache, iwinjo wich bar, ok idhi hospital tidhi, kata chemist tidhi kao Panadol, tiende ni wathiedho symptoms. Wang'iyo ni to ang'o maketho wendi wa mang'eny. Achiel kuomgi gin ukora kata na corruption manitie sekta mar ohala kae. Tiende ni nitie ng'ama neno ni johala cha yudo pesa mang'eny, koro neno kaka ong'ad pesa johala cha. Sirikal osebedo gi chieno mang'eny, achiel kuomgi kata na reforms mag procurement mwasebedo go, chike mag procurement, ineno kata chike mag ng'iepo mwasebedo go e piny kae. Koro iteams en a system ma sama itimo ohala gi kambi, to kambi no
At the end of the day, idhi ndiko na invoice. Koro invoice ni sami ndiko necha, tidwa no call through the electronic system, mondo ginene. Koro ging'eni to pesa di michajo joka. To pesa di muni gigol kaka tax. And that mano bekela e issue mar gimiluongo ni tax cheats. Jomok gol tax ka e yo makare. Koro kanitie ukora moro manitire kae, to system mar e-teams ni bro miyo wang'eyo. Daktari no worry about what we call broadening of the tax bracket. Gigi bu konyo in terms of wang'eni to GD, especially jomani within ohala. Mondo mi kick focus bid so much on the civil servants to bid much on wa broader ni nitire kata na kembe kawuono mane e Kenya ka mok chul tax. Koro yor ni ko keti ni nyaka ang itir invoice ni through that system, the e-team system, then buchuni ni nyaka ang igol tax. But most importantly, delays mabedogi nekech kembe ka wacho ni bwana wano kwanya chulo pesa nekech pesa no wan waonge go. Chik mar procurement wacho ni onego beni procurement is planned. To once no sebedo planned, onego bede ni in gi pesa ready before you procure, in gi pesa ready mondo chula ngani. Koro ka KRA dwaro invoice, gidwaro tax, to ojohala bende dwaro payment. Koro okanyal golo tax ka payment poko biro, nyaka miya mondo chula monde kati mango. Magi gik manyalo konyo chieno mag ohala mondo bed enhance Kenya waka. Dr. Eli, ponono jogo mawuok e pinje maoko kata wuok e counties mamoko, ponono ng'ato wuok kata e county ma Nairobi ka kodhi keto mwandu e county mamoko, kata ponono ng'ato wuok e pinya moro kabiro keto mwandu e pacho kae. Gin ponono ang'o monego bed ni ging'iyo kapok giketo mwandu e pacho kae? Ahinya hinya kata ponono gin opportunities kata chenro mage manitiere manyalo miyo ng'ato wuok e piny moro to biro keto mwandu e piny machielo, to lwasi onego bed machalo nade mar mondo mi okonya uchumi ma pacho kae oidhe malo, japinyo yude fungruok. Ing'eni mondo ji gol mwandu gi oko ka gikelo keto Kenya ka, gima important maduong' en security. Ma ng'ato ng'eni kamodake en safe, jotijege gin safe, mwandune gin safe. Sama security compromised, jok man oko ok bi kelo mwandu gi. To nyaka sani paro ni piny Kenya nitiere security moromo kose security wa en compromised? Odhi piny mathin. Dongine ka weche matimore oko gi kech omiyo sani koro kuo gi magi ng'eny. Kuo ni kata gweng' ma ng'ato dhi adhiya to gonyo dher nyawadgi mousa ok en kata ma high scale ma Nairobi ni. Man koro security ni is important, mano nyaka ng'e. Then political safety. Kelo mwandu na aketo kamoro. Bin jo achudhe mag serikal biro dwaro mwandu na no, kata gibiro chona monda chul malang. Mano bende koro tera wach mar adek malang mang'eny ahinya piny ka mondo ichak ohala nyaka ichul malang mang'eny. Kana serikal dwa loso lwasi mar ohala, it's a global requirement, ease of doing business. Ease of doing business should be improved on. Koro gima owinjo serikal timo mokwongo en ni nyaka gi involve leadership of private sector. National level, president owinjo bed gi presidential private sector round table. Kama uwuoyo gi jotend ohala upenjo gin to ohala chalo nade, to uneno ni watim nang'o mondo weche gi losi. Kata speaker mar assembly owinjo bed gi round table gi jo ohala. Kata governor me gweng' owinjo bed gi round table gi jo ohala me pinye, eko winjo ni jogo ang'o ma improvement mane ma gidwaro. Another area ma sirikal nyaka work on en ni the youth madwa donje ohala to gidhe non-privileged, nyaka migi affirmative action. Ntie ji mang'eny mose succeed through youth enterprise fund or women enterprise fund. To sani koro gimotimore ni interest rate odhi malo. Koro jo ohala mang'eny dhi hinyore nikech gichulo high interest loan mane giyawogo ohandgi gi. Sama ichulo high interest loan, nyiso ni koro nyaka pass cost no to consumer. To ki pass cost no to japiny, cost of living dhi malo.
Koro nyaka wang'i weche mag interest rate bende mondo dog piny, mondo cost of funds obed affordable to the economy. Kamano. Wayasoma ne moko kuom ote kapok akawo pacho mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono nyisa ni wadong' kod thuolo matin to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabiro bedo kwa somogi achiel kachiel. Wawinjane ni joneno magwa to wacho nang'o kotudore kod thuon wach marwa. Stephen Oginga gavana wacho ni Joyce, an gima ang'eyo en ni gima ber ok chun godo ng'ato kata ji. Kine ng'ato chun gimoro ma kata do tamre to pod onana nyiso ni en gi lengo gi gino. Chutho udi ma awinjo ka ilieko gi dongere ni affordable houses goendo biro mana bedo mar jomwandu. Kenya kae sirikal kod jotelo paro mana ni jopiny ofuo. Owacho kae ni Mr. President kik par ni en kanyo permanent. Sirikal gi doho oketo gik moko duto e siasa. There is difference between ruling and leading. Ma Kenya kae en ruling with thorax, lit by a lot. Ote machielo Otieno Ameda. Bende wacho no Otieno Ameda from Kapunja, Kisumu. Wach mar usuru dhi inyo ji mathoth osuche mag national government kod county government. Mago wacho kanyo ni ng'eny ahinya. Wuod Nyar Kamaya wacho ni RamogiTV ushuru ma imede chak gi mkati en mana mpango mar geto ohand jatelo moro moserutaya e Kenya ka. To jopiny to oseng'iyo gi ngima mateka. Kero med nyaka bech muya kod waro. Mago mana moko kuom maparo mag joneno magwa magichwalonwa okinyi ma kawuono kokalo yore waduto te mag tudruok. Ang'isi ni yore waduto te mag tudruok ichwalnwa paro mora mora ma intiere godo kotudore kod thuon wach. Mano kwadong' kanyo kod thuolo matin ahinya to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Achak kodi Otieno Panya. Nyaka sani koro kwa kinyalo ng'iyo ponono uchumi ma pacho kae, ponono e higa kata ponono higa mabiro, ponono uchumi ma Kenya kae kata ponono ang'o monego bed ni iketo piny mar loso lwasi mar ohala e pacho kae inya to e higa mabiro. Ero sani osewach ni nengo mar dola lwar piny, bech mauta no lwar piny. Ero weche maga ponono en mauta kachiel kod dola ming'iyo ga thothne king'iyo weche mag usuru. To kwa ng'iyo higa mabiro ponono ang'o monego bed ni keto kare mar mondo mi lwasi mar ohala omed bedo maber e pacho kae kachiel kod wachni mogik. Erokamano Joyce, gintie gik mang'eny monego tim mondo mi lwasi mar ohala obed makare. Ne wasewacho ni gik mineno watimo gi gin short term, and of course sirikal nyalo bedo gi short term measures kata gi long term bende. Koro ka poni magi ne gin measures ma short mane igayo go gimoro madodhi mohinyore, koro game back on coming on long term measures. Achiel kum long term measures, and when kaging'iyo gini gi focus on both imports and exports. One of the things karana king'iyo, for example, king'iyo karana delays mantie port mar Mombasa, king'iyo the congestion mane port no, ineno sirikal mokalo cha neno kano yawe gi kiao Lamu to giao Kisumu to giao ineno. Koro magi gik monego benitimo mondo mi one wabed gi efficiency. Karara competition makore neno wan go gi jo Tanzania in terms of port operations. Uganda magine jo mwari lion in terms of this imports mag mafuta. Nyo paro moro gibedo go ni ginyalo dhi e port ma Tanzania. Koro magi gik monego mwalosi mondo mwakon jawala cha. Gik mondo kaka SGR onego wachop kod lake mar SGR kuma no chope. Tenene wang'iyo infrastructure in terms of transport, wang'iyo efficiency ma the whole supply chain mag products te ma wan ge pinywa ka. Ka wacho mar wachna mogik en ni joala sirikal onego ng'i sector mar ohala, and especially on SMEs kaka sector ma contribute malo in terms of gero chumi marwa. En sector ma deal gi joma tindo. Gingi kaka ginyalo miyo nikech kiwinjo kata na yuak ma jopiny nigo, especially jowa matindo, giyuak e issues mag taxation mondo duok negi piny. Koro taxations gi onego duok piny, rates magi onego duok piny, both county and national government, kendo kigi focus mana on taxation
kaka yo mayot migi nyalo yudo go pesa gi. Erokamano ahinya. Dr. Duncan Eli, king'iye kod angolo mari mar jalony e weche mag uchumi, pono ni neno ni uchumi ma piny Kenya ochomo kanye, to ponono mana kaka isewacho ni jatend piny Kenya onego bed ni loso aput mar joma opogore opogore gibedo go piny mar mondo mi gipang uchumi ma pacho kae. Ang'o monego bed ni gikete maino margi kaachiel kod wachni mogik? Apani gik mowinjo gi ng'i malong'o ma kaka asewacho chon en interest rate. Nikech sama interest rate ni malo, ji ok yud nweng'o mayot ma ginyalo goyo go ohala. Koro interest rate ka giseloso wachne, to wach machielo ma important ma nyaka ging'i en weche mag corruption. Corruption nyaka duok piny mondo jo ohala owinj ka gin thuolo mar timo ohala ma ok gichul bei mang'eny. To ker bende nyaka ng'e ni en ker mar piny, ok en ker mar jomoko. Kata jotelo ma ng'iyo ochumi ni owinjo ging'e ni gin ker mar everybody. En jatend ji te, en jatend hustler, en jatend middle class. Koro nyaka ging'i kaka gi balance, nikech gin jotend nyaka the business community. Koro nyaka giwuo gi the business community, gi improve security, kaeto piny nyalo bedo mana maber. To inflation pod ni malo. Koro nikech inflation and interest rate pod ni malo, ang'eyo ni dollar rate pod biro dhi malo. Kamano. Erokamano ahinya Dr. Duncan Eli kaachiel kod in Otieno Panya kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Ubi wabed kod twak otudore kod chala mar uchumi ma pacho ka. Nyaka Ramogi Ajwang'gi kanyo mwachopo gode giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao. Wagonu erokamano ahinya director marwa mar odiochieng' ma kawuono Alex Obado kaachiel kod jomak duol, jomak picha. Wagonu erokamano ahinya kuom neno ni nyaka Ramogi Ajwang' oyudo chenro ni e yo makare. Bed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.